Oyaore nyakora mugajwang kamora marma intie tarika pargario mar dwe mar auchiel higa mar 2023 ma en kaka wanene ma chenro kende e piny luo mangima gi piny mangima ma bende mulo weche mamulo ngima oganda jokanyanam weche duto kaka pile okwamung weche duto wapedhe wi mesa kendo keto gi elela ma mise mar chenro mihero kendo migeno gi lala mabiro niko kale nyakalondo mari migeno namba 1 e piny duto Ramogi FM kanyakla kod televisen ma oganda luo ogeno mokalo e Kenya ka kod oko mar piny Kenya mar Ramogi TV machiegni wabudh kodi kanyakla wago mbaka weche magero oganda wa wan kod weche bura okinyi makawuono mabiro wabiro goye mbaka tinende nyakwar mugajwang kaka pile an kod yawuot luareo mawigi timo jere mabere biro konyowa kolo mokum weche mabende wango yeno munda kaw thuolo mar rwako gabna ma chielo namba 49 nikech aken gabna namba 50 na winjo ka gabna moro wacho ni gabna namba 48 mano sipid gabna rangok ngwenye mburko gabna 49 en ma CBK gabna 50 nyalo bedo yin ane 49 oh akwang'ono Nini Fredija na bede gabna jowa koro Fredija na men gabna kapok abiro lakini kase donjo e all to koro gabna ne rumo oyare nya Victor mos ni kwara mogi bende kamoro moro magichio kaka pile ni oyawre uru kamoro moro mauntiere kor gwenge kor bombe matindo gi madongo aparo ni eno kinyi majabera inyama Nyasaye mi wang'ono mondo mi wabed mangima ka sinya jay bende kawuono oduogo Ebola koro uduogo sama ber uduogo sama weche ber jero kamano enawi maduong kabisa mondo mi Nyasaye mi wang'ono wachako bed kendo ingeni mae jumbu jay bonyo nikech ainyato weche mag finance bill gi weche mag budget mae joma koro bedo ga modech ndi ang'eni joma okalo nyo dech joma ni bang'eno dhi bedo modech ndi nikech en gedwen gine magikonyowa kengo weche manitiere ka weche mapek gi yes mar konyowa ng'eyo en gi waziri koro aparo ni ber kabisa mondo mi wabedi wang'i kaka wapiedho mapok opiedhi wang'i kaka wachungo mapok ochungi kamano ero kamano ahinya mana mapio marach ni gima ber ni aparo ni anagi gima ber na kawuono nya temo ng'iyo weche moko manyo manager kata iluongo ni city manager ma county ma Kisumu migosi Abalawanga nyo temo chiwo rules kata guidelines moko to kana ng'iyo to nitie wach manyo mora Victor chiel kuom weche kata dok ne oketo mang'eny moko bende jopiny ong'iyo jomodak Kisumu biro neno kaka no temo ng'iyo weche mag chano boma ma Kisumu to wacha chiel manyo mora ena kuma koro goyo mag loche mating'o niang' ni ok bikayo machiegni gi boma gibiro baro gi chiga rabuor chiga ka gichomo Kibos ni mar kuom thuolo malach loche kata loche ma osebet kating'o niang' gi osebedo ka kelo ajali mang'eny kata accidents mang'eny maido ka gituomore gi jo apiko gituomore gi jo tuk gisebedo ka gikelo masira mang'eny mag ndara koro aparo ni ma en gima ber to kendo aparo ni kata mana county ma Migori bende gi county mamoko waseneno ka ajali mang'eny bedo coast kata ikelo gi joriemba loche ma ting'o niange gi kata loche ma ting'o niang' kech kinde duto edo ka intiere pikipiki moro gore probox moro gore to gina ajali ma kotimore gidongere waluongo ni frightful gina ajali mido ka thoth gi yudo ka hinyruok bedo mang'eny to kendo yudo ka ngima bende dhi kora paro ni counties mamoko ma bende nigi nderni ma masirni ma osebedo ka bedo coast gi loche mating'o niangi en okang' mako kaw ta paro ni kamoro biro bedo maber mondo wang'e ngima ok witiyo ma chalo kamano koro mane gima nyomora ero kamano ahinya an gi geno ni planners ma bende winjo chenro kinyi makawuono ang'e ni wabiro bedo ka wala record ni to wanyalo konyo nade ber weche mag wuoth kaloro kod medruok mar kwan oganda e bombewa mondo kik wabed kod dhungruok mar oganda dhungruok mag nyamburko manyalo kelo thoe kaka wasebedo kwaneno e city mano ma Kisumu JB thuolo mari mokwongo luoro ber Bueno luoro ber idhi ketho gini luoro ber bwana kami no aseng'ado ineno luoro ber chakuru shoni manyien idhi ketho gini chakuru chaka gini akaw thuolo elo jachan chenro makawuono mar oro ote mag pogi park ne club mar Manchester City correct kuom ng'iso chia kendo kawo okombe mar UEFA Champions League
mag pinje mag Europa kendo wang'ni bedo tim mar ariyo sigand piny Ingereza mar choko okombe 3 bang' Manchester United. Ing'eyo onego waket gigi e Manchester United nolo treble century mar 20. E century ma 21st ka en Man City kende team moseyudo treble. Waweuru mieno weche mang'eny. Donge wan United gi City mar Manchester ka. It is called the City of Manchester. It has never been united or anything. Senior, gima ineno nutimo ni oken gima poko tim. Ka nutim gima poko tim, eka nelich. Koro kata no akawe 21st century, kata no akawe 19th century. Ichal ka gima podi Jomo Kenyatta podi dwa go kore. Ni ane manen president ma Kenya. Ongere kod Sani president ma Kenya ene. Sani president ma Kenya majika ji tambua ene. Dr. William Ruto. Bas. Jomoko wacho Jomo Kenyatta ne president donge. To sani president ene. William. Bas. Wakiloso gi masani. Nya konu il juma mokalo nu chiem chutho mbele ka Obrada matek. So yo kuwin. Sege to gini. Ero kamano. Negi yidi kumtulo mokumo nyakwara Mogajwang. Ma ene trophy mar UEFA Champions League mokwongo tik. Ma bende ge yudo. Jomoko mane wacho ni wan mbele league cha to pok ne gini ne pok ne ge yudo. Gine ne mane view sasa. Musu mbake kuma jio beti. Oge wacho. Ateno gitinde. Benege tonde. Tigeni kita Chelsea bende nige joge. Gini giseka safara deka paro. Currency gimasani walosi gimasani onge wachi e century ma igani ma 21st century ni en mana Man City kende bas onge moro aneno kiwacho ni the best team in the world and the greatest you know they deserve it. King'iyo kito adhula magitugo iwacho ni mgala muwe na haki mpe mano yo Waswahili kwa Swahili chando na Victor atindo dak na Nairobi koro adiere ni Man City tugo adhula maber to puonj mane monyalo kawre gini kabiro gi adhula mapacho ka en kichwange men sama nitie joma winjo ma weche mag Man City gi mag Man U mornegi makbana ne king'iyo kaka weche mag adhula kawuono en gik makelo mor ne oganda to kene na mor kende kawuono en ohala king'iyo en okang' ma joko sekao pinje mag okogo en iro ka jatuga achiel kende yudo omenda makore lach omenda makokel to loko gweng' mangima nyalo chulo kata jopuonj ma Kenya ka iga achiel kora paro ni onego beni management kaka joka manage gige kata kaka gitayo gige bendo onego bene wanyalo ng'iyo tang'o ma wanyalo kopo kucho mwanyalo kelo kai koro miyo sama celebrate to onego bene sani bende wachako gigor ma yako pono ka ugini to mai mibiro yudo ni Kenya kae ng'ama dhi ka league ni miyo milion achiel bende onge wang'i dog nyawo ni gidhi wuok hach wang'i onge hach nikech king'iyo pesa garama magitiyogo e wuodhe magitimo sama gidhi tugo nyo Migori County Migori Youth nyo choko points 3 National Super League nikech team mar Kibra mano nego bene gitugo ne onge gi touch gi mar the kocha koro magi midhiero koro sama president mar FKF manyo chako donje tich nikech telo manyien ni sama gi Switzerland dog tich mar FIFA gisebedo ka gitimo bench marking mang'eny ndi to pok waneno lemo to mana ka dhogeno Michael Ogada Olunga en gi Michael Olunga Foundation osebedo kowuotho nyogi ne yue moro kama dundo asebedo ka noka bases chere gwenge mag Michael Olunga Foundation katimo gimoro ni scouting kendo tego weche mag adhula apane mane chuny monego bene koro yes adiera mana ka wacho matin opira sani en ohala to wan kaka jo Africa ng'enyne pod watimo opira kagima en talanta kagima en mich moro kagima en gima watimo tok tije wa mamoko apani onego wang'i opira sani kaka ohala ma joma tuge bende ndiko mana masara joma tuge bende yudo mana benefits mang'eny nikech kokwatimo kamano to wabro yudo ka opira ni en wagoe ka to nyithiwa manigi mich mung'eyo opira kabisa ok bidhi mbele ahinya nikech wadino wengewa nikech opira sani iyudo ka josiasa odonje opira sani iyudo ka serikal odonjore opira iyudo iyudo ka nitiere ji mang'eny matemo tiyo kode yandi neno ko mak jomoko mano biro kani opira mna mathurwa kani gidwago godo punda ni miyo jotim pesa mondo ang'o logi mondo ka ng'ato timang'owa
chiem kamoro. So nyaka walok pacho nwang'eni to wadwa tego weche mag opira, to ok mna mag opira re tukete mondo wang'e ni tukegi wanyalo nyayo gi nade mondo Kenya bendo yudie pesa kimo ma England Ingereza yudo nikech jogo matugo opira kuro kikaw ng'ato mimi opira mutugo maber tichule pesa maber osuru ming'ade bende dhimna gero pinyno. Mano wach magiwa mokalo. Wadoke koro nikech koro wachako pap koro uchocha chakore. Yes. Apani juma mokalo nyodhi maber. Nyeo en morna ahinya na onge wuok tich. Ne watedo gimoro. To kane watoke chieng' tich adek tapani jopiny noneno gima nwatoko. En morna ahinya ni kaka kambi mar Royal Media Services. Ne wabet piny mwapenjore ni to en ang'o madwa tim nikech weche mag finance bill osewache weche mathoth. Masa moro it japiny bende koro pong'. Pache bende chandore. To nwabet piny mwakoni oyo. Wan kaka jofwambo nyaka wakbede okang' mambele mar miyo jopiny adiera to kendo keto gi e ler. Emano miyo nwatimo chenro maniluongo ni The Big Conversation. To ok mano kende. Jumbe moko mabiro mbele ka kendo wabro miyo gimoro nikech waseloko tanga kaka od fwambo mar Royal Media Services mondo wabedi okang' mambele mar tiego jothurwa kendo miyo gi adiera nikech sama koro chopene japiny ok nyal keto geno ne kuom serikal. Japiny nyaka ok nyal keto geno ne kuom jo kanisa nikech kanisa bende wasewinje mathoth. Koro ute fwambo ema jopiny nyaka ket geno gi kuomgi. To keto geno no nyiso ni wan kaka jofwambo nyaka wawuog oko mondo wachiw adiera kendo wachiw ler mondo japiny ong'e kuma Kenya ringo kadhi. Erokamano ahinya. Wadoko joma piedho cham bang' kisedino bel chundi samoro piedhe. Koro jopiny maler minyarege maber. Koro jopiny noneno gi wang'gi kendo uchako winjo gi itgi. Ni en cham mane mowinjore regi. Erokamano ahinya. Erokamano. Nyakoro Mojwang' wachaka gi dho J Bonyo Senior ma bende tich adek mokalo chien kambi mar Royal Media Services ne okelo ne oganda yo mayot mokalo mar winjo kuku kratie wach mar finance bill gana 2023 Nyakoro Mojwang' kama bende jolony kanyakla kod jo sirikal gi jopiny giwegi nobedo kod thuolo mar go mbaka kanyachiel. Okinyi makawuono igeno ni report makamano komiti ma ochung' weche mag pesa ma ochung'e kod mjumbe mamolo igeno ni bro pedhe bunge mar piny Kenya odiochieng' mano makiny chieng' tich ariyo ka bunge chako chenro mage. Weche osebedo ka nitiere kaparo moko ma ilieko ni kamoro komiti makamano noketo winjruok mar timo lokruok mar lunde e fundi mamoko mag paro mar chikno ma osebedo ka kelo fwere Nyakoro Mojwang'. Geno be po nitiere koso dhi bedo nade to ang'o ma kamoro nyocha kotugo wach mar gombo timo lokruoge. J Bonyo. Erokamano VJ. Ingeni kanyocha wan kodgi ka Ekimani Kuria neni ka Ndini Nyoro neni tie Moses Kuria Tiesinga to gi wuod Hawinga moro bende ne wan godo ka miluongo ni Kwame Owino Dalego Hawinga to gi jolony mamoko. To nineno ka twak nodhi matek makoro jo sirikal nok nyal nyiso adiera mar ondamo moko manegi kete paro mar chik mar omenda mikati dendo ni finance bill. Emomiyo kanye gidok gibet piny. To bende kaluwore gi gima nitimo ni public participation kuma ne gimiyo jopiny nafas mar choro paro. Maling' wachonwa ni karibu petition 1,300 noter ne komiti mar Kimani Kuria. To kuomgi 1,200 gi karibu 800 gi 80 gi wiye ne kwedo chik mar paro ni. To kane gichako giluongo grube mag ji kaka Association of Manufacturers kotu gere to ne gintiere gi kanyo ji karibu 200 grube 200 manotero pachgi. Tigwi grube 200 gi bende wawinjo ni karibu 150 ne okwedo paro mar chikni. To kagichako giluongo ji giwegi mane giluongo ji 90 to mana ji 21 kende manochopo KICC to kuom ji 21 gi ji 18 no kwedo paro mar chikni. Mangisi ni atamalo mohingo 85 mar jo Kenya no kwedo paro mar chik omenda ni.
ma emomiyo kata bed mnani samoro iwachoga ni bunge ka gimoro amora ma sirikal dwaro ka sirikal nigi ji moromo to gibro kalo mane dhi bedo negi matek emomiyo wan gi malingling ni paro ni nonego be ni kete report mar paro ni nonego be ni kete bunge juma mokalo to nogo e break mondo gipenjre ni to ka ji mang'eny kama kwedo paro mar chikni pod wanyalo dhi e bunge kacha to wachuna to ariya ni gini pod bera makata jalup jatend piny gogudo kore ni gini ber gini kwedo mna nikech en mar William Ruto to jo piny giwegi mamoko bende nogone gi kura nowuok oko moko ni oyo gini ra jatend piny wacho ga ni duond japiny e duond polo duond Nyasaye so ka duond Nyasaye emosekwedo gini Nyasaye osewuoyo koro gin ng'aka ng'ama nyang ne gitamore emomiyo kanye gibet piny Naivasha giko dirane to nya ging'iyo to gikona adiera nyaka waloke gik moko to gik ma gidhi lokogi nitiere moko makata ka giloko nikech ing'eni bende sirikal ok ohero wich kuot ok gibi loko ni koro gigolo te nikech jok mane kwedo to neko ni gole uru gini rach tete kaka no kaka mokwongo to en ni koro osuru midwa choke marudi ni yes gino kono rach nikech ng'ato penjo ni to anto an gi mortgage an gi loan minyiewo godo udi ni masekawo machulo sani higni 15 tang'omiyo podudwa keta na tamala dek di podudwa na gol mondo atim ang'owa mondo gerna godo ot moro jomoko bende penjo ni an natiyo matek ma loso pesa na moro ma gero nyaoda moro makora daki ang'omiyo podudwa na gol osuru mar tamala dek ni emasacha mondo tim ang'owa mondo ger godo udi jomong'eyo bende wacho ni ji mondike Kenya ka ok chop kata milion adek king'iyo gi ji monego bed ni gitije monego bed milion ocham na 17 gi wiye to gipenjo ni to koro ji matin ne milion adek gi emudwa adeyo udwa choke higni adi mondo ka ng'ato timang'owa oyud ot so jomoko koni paro ni orach kabisa gole nitiere moroko ma bende iwacho ni kimedo atamalo 8 e mafuta mar makoro iriambo godo mitokni gi mar taya gi diesel ni to bei podo dhiri madra nikech sani tayari nitie atamalo moro mar VAT 8 makimedi 8 moro to koro dhi bedo 16 ni ma ema dhi mede ngima bede matek nikech mafuta ni petrol ni diesel ni ene moriembo injin mar piny Kenya ka nikech kata kidwa duoko bech mogo piny tiwacho no oduma kora kelo oduma ni ok bi wuotho gi tiende kadhi e pong marege mawuok e pong madhi e mesa kumete mang'owa kumedhi chame nyaka ang' ting'e gi motoka pong marege no otiyo gi diesel stima mowanya tiyo godo pacho ka nitiere pesa moro manyaka golie madhi towards weche mag ang'owa stima so gi weche mag mogi so kokiduoko mago piny to ngima pod boti mang'owa malo so committee ni nyobet piny to nitiere gik moko mowinjo ne giwacho ne gidwa mna duoko piny to duoko gi piny gono pod ok bi konyo jo Kenya golo gi kabisa ema bro konyo so ang'ene report ma gibro tere od bura kiny bro wacho ni giwinjo pach jo Kenya to kendo ginyuando pach jo Kenya report gi ni koro gigi gitimo ang'owa gi duoko piny to duoko gi piny no pod ok konyo golo gi oko te ema dhi konyo ing'eni wasebedo Kenya ka reports mag committees gi be samoro kotere bunge wayudo ni mipedho pogore gi ma timore mang'eny emomiyo jood bura kech gini to koro sewuok e lwet jopiny yes kuma koro chope ni en jood bura ka ripod no biro ka gikawo ni gihero jo Kenya diera kaka samoro ka gine podium to giwuondowa kaka gihero wane giwacha ni oyo finance bill ni rach wan gigi nwadwa no gol te nikech no chikwa ni ngima bro bedo mayom nikech kano wachnwa ni mar Uhuru chane rach to mar William Ruto gi Rigathi Gachagua ni nonego timang'owa bed mayom yomno bro wuok mna komiwa finance bill moro ma gigi ok nodwok piny gigi ogol ang'owa ogol te erokamano Fred chal gi sirikal ne tiere kama dholuo wacho ni gina kikiore ni mar gitemo ng'iyo ni to
gowi ma Kenya ne go ma onego beni wa service kaka mijumbe mamolo ne temolie kocha ni kuom siling 10 mogol siling 6.7 gotongla beriyo dhi weche mag chulo hola chal gima sirkal ni kama tek mokalo chopo singo mane gisingo ne jopiny kanyakla kod duoko garama mar ngima piny kachiel kod bende duoko kaka waholo pesa rieko kende en mana finance bill mar biro kod rieko mar jugo jo Kenya wakagodo ting mar budget marwa Victor sirkal ni akekiore to akekiore magintiere ni giketore kendgi giwegi sama weni adir makende gi kaka nene en ni sirkal ok nyal golo bill ni chuno ni nyako dhi kaka gikete kiwe wichkuot kende wichkuot dhi baro gindasi koro dhi chuno ni nyako kal kaka enno ni mar king'iyo kaka sirkal oloso gigegi to gidwaro omenda malach mondo mi sirkal oran nitiere mana yore ariyo kende ma sirkal loso godo omenda nikech ing'eni sirkal onge pesa ne wuon ma en gima wasewacho to senior J kaka jalonyo weche mag omenda biro nyisi ni in samoro nyalo bedo gi okapu ni moro matin sirkal onge okapu sirkal yudo pesa kowuok e yore ariyo gowi to gosuru koro kaka giketo policies mag osuru gi emomiyo wabedo gi finance bill higa ka higa nikech gik moko lokore uchumi bende dongo samoro nyalo ka samoro uchumi odongore kata uchumi odok piny koro emomiyo ging'iyo gitimo gik machalo miluongo ni projection no ging'iyo ni wanyalo dhi choko makama koro ka ging'iyo makmana ni king'iyo milumbgi mana kaka wasewacho kinde ka duto ni sirkand ni kopogore gi mar uhuru gima miyo koro gibede akeki yore ni giwuotho gi tiende gi ariyo dichiel ting'eni ka ng'ato wuotho to nego beni tero tiende achiel e gitero machielo koro giwuotho gi tiendgi ariyo mar ologowi milumbgi gisiso gi ni malo koni to mar medo usuru bende ni malo koro gigi te osigo ni te duogo ne japiny nikech gowi maol ni japiny dwa ni mondo chule mana kaka milumbo uru ne ni malo e ologowi koro miyo jogi ni gosigo mapek to Victor wan kanye kechingeni gimomiyo ahero kaka wanene ka ni wan onge kuma watenore wapedhe kaka en gima ntiere kama duong' ni nyiwinjo juma mokalo yecha ka William Ruto owacho ni arito mondo adhi ane e od bura wajumbe madhi pingo gini ang'o momiyo William ne wuoyo kamacha William ne wuoyo kamacha nikech ong'eyo ni ntiere wajumbe gi samoro ntiere kako seromo kodgi koda nyalo bedo ni ntiere kako semoso gi makoro odwa ng'iyo ni to ere ng'at mane mano obiro mosa otieno to ka koro gike pap kacha to weche ogwenyore mano bende orito mondo bione koro miyo kadiponi voting dhi bedie gini to wajumbe mang'eny nyalo gombo mondo mi wabed gi secret yani mondo mi ombulu chago e yo mar siri mokine ni ng'ani ogoyo ombulu marang'o koro wach nitie kuom Wetangula speaker ma ng'ado ni to en yo mane magi tiyo godo yo magi dhi tiyo godo mar go ombulu ni mae kama koro wajumbe gi ng'iyo nikech aparo ni wajumbe mang'eny nyalo gombo mondo go ombulu e mudo ma ok ong'e ni an ago koma kama nikech mantiere Azimio kopo no dhi ogono support gini bende Azimio osekawo kang' mowacho ni gin gikwedo gini koro gidhi bedo branded kaka jowasik japiny to moloyo en ni jopiny bende gombo neno kaka gidhi goyo ombulu ni seche ma wawuoye ni king'iyo nyaka Central to nyaka Rift Valley strongholds mag Kenya kwanza bende nitiere wajumbe moko miwacho ni ng'ich gini othung'o gi to ginyal wuoye e lela mana kaka jopiny bende neno ni sirikand ni to marwa koro kaka watimo onge koro girito mondo jo Azimio gi emo wuoye logi but gini to thung'o gi kuma gintie mano wach mokwongo wach mar ariyo wach ni en ni Victor gima rach makata luonge gi nying moro to pod orach mana kaka law bende katigo kiraka to kane law marateng tidhi kaw marachar ibiketo ombong nanga ka law chodong mana rateng ichaki kaw gigo kimalo ka bi chaki kawe makwari chaki keti gima wajumbe temo e koro en goyo gima rach kiraka itemo bawo lawni koro kata gitemo bawe to kite cha to pod odong adonga ang'o mamiyo kite cha dong kido mane bill ni nigo en medo pek mar ngima
mane kit bill ni. To kata war kuonde gi tema goye kiraka mabawe tiyudo ka pod odong mana gi pek. Gini ji osewuoye malach, weche mag udi ok onyal doke sani. Weche mag 16%, 8% magidhi medo e weche mag fuel. To kana ng'iyo tichak yudo ka juma mokalo ni KRA wacho ni giketo bilion 1.2 magidhi ndiko godo jok makoro biro dhi pedho jopiny man mwalo ka. Magi ne ni jogi ochulo ushuru. Mama mboga cha koro gidhi ire nikech ka yande chon Victor ting'e ni mama mboga kata ng'at man gi rabuonde moro kata ng'at man gi rech joand rech moro kata omena kanyicha niseketo giche chiro kacha tisechulo siling 30 mar juok cha titieko tieka koro sani bill ni biro dwaro ni okichula 30 cha kende imbi dhi chulo ushuru e rech mi uso ni to nitie joma gindiko ma sirikal ndiko sani madhi pedho madhi neno ni ewi rech mi uso ni kinwang'o siling 70 odiochieng' koro mae gimo minena wacho ni bill ni en sum to sum yo minyalo kony godo sum en ni ok inyalo wacho ni maembe ni nigi sum e iye ni koro we ang'ad kama nigi sum ni ma agolo oko en igolete to gima ong'eyo ni sirikal ok nyal yie mondo sum ni bende gol te koro mae momiyo gini bire akek yore mi wacho cha koso di sirikal chomo kanyo koso di bedi en fweny mane akuro ukot mane olaro komaten piny Kenya ne temo wacho ni kamoro gigi obiro go ni kendi jomoko mano siro lojo ne gi pesa gi mwandu gi te ndalo ma campaign koro en kinde mar duoko mwandu gi mano di bedi VOJ nikech jatend piny kana okao kom achiel kuom gigo mano wacho ga ni en budget ne poko somo pod otiyo ge budget mar ng'ato no miye nafas mondo budget no chak timang'owa chak tiyo to kiwinje maler to wachni no target kudo ji ariyo mokwongo no target kudo ja Kenya mano miyo singo mathuth mano ko ne gi nyaka ni kot kao telo to miyo mora monyuolo hospital to gik miluongo ni diaper gi gibro miyo kuom dweche adek kochakore chieng' monyuol nyathi mar ariyo no target jogo mane lwetgi ochopo edis mare mani choke pesa mane dhi gogo piny nikech jogi ng'eni ka gisemi to gikoni kidonjo parwa ok ni parwa nyaka iparwa nyaka nikech gimi gichalo jok maketo investments gikoni Victor in kidonjo ka to andara mowuok ka kadhi ka to mara onge ohandlal ka nyaka idwoki koro notemo kone gi ni terura mna mos ka donjo ka yudo budget mara to gigu gi abro timo ang'owa abro timo koro ing'eni singo en gowi mar ja Kenya ni nyaka chula mar jok mane lwetgi ochopo gi bende nyaka chula emomi ineno ka gima nokwongo timo ne en ni noloke migepe mag parastotals gi noloko te mokao jok manotimo ang'owa jok manochung' kode moketo ok ni nokalo chik wacho ni sama ini ofisno ti serve at the mercy and pleasure mar jatend piny Kenya mayieri to kendo goli emomiyo kata kemsa ka nyi neno ka jomoko noketo dwe mar ariyo to e dwe mar abich nyosetimo ang'owa nyosegologi so mano to onge chik moketho but gimitimo kanyo en ni iketi mondi chulri kendi to sani sirikal onge pesa makata nyi neno ka pesa ming'ado mar NHIF ok ter mondo NHIF ochulo osiptendegi mondo japiny odhi osiptal ka en mna gi kad mar NHIF kende koro sani budget iloso mondo bedie malach mondo kuonde manoketie jika budget ni nyaka jogi yude kaka ngitimo ang'owa gichulore en kinde mar keyo na jogo emomiyo mana kaka Fred wacho adira makende en ni sirikal ok diberne ni finance bill ni owito kote gibro kedo mondo kal kata bedo mna ni gidwa duogo gik moko piny mabende pod ok ber nikech anto gi pacha kaka nene gini ogolo kote mondo kel manyien gibro dhire to gibro kale mane adira makende to ka gisekale ema koro ka aseng'eyo kweth karibu 4 mag jotije
mose ndeko petition makagini kala ne tip to gine doho. Koro doho be nigi penji mang'eny. Doho nigi ting kabisa nikech kanye makoro geno ja Kenya nitiere. Nikech adiera makende ni speaker mabunge Moses Masika Wetangula ok bi wacho ni gini wago urang'owa e kura mar siri chande. Nikech obende lemo makono ng'amo podone. At the mercy of the head of state. Yes. Mako timo mopogore kaka jatend piny dwaro to Kenya kwanza nigi ji mang'eny to joge wacha nwa impiche. To sani bende ng'eni nyose thuore mose kire kethre gi jo Azimio ka maka jo Azimio winjo ni nitiere paro mora mar thicho Moses Wetangula oko to gitimo ang'owa ginywako ne. Koro bende nyaka ngotim emomiyo gini idwa dhi kete lela migoe kura ka ji ang'owa ji neno. Tibro goe mar rumbi. Jiadimo yie wayie. Jiadimo dagi wadagi. Tingeni bunge kanyo poki winjoga ni the nays have it. Enga the eyes. Te anpuka winjo bunge ma the nays have it. Makata nenore maler. Emomiyo doho emanyaka korango bedang'owa jathik kata kumba mar ja Kenya. Nikech bunge ka to dhi kalo. Gidhi tiyo gi mbinu te. Achiel kuom mbinu en ni kiny ka kokete to kokomoro wuoke matin to I have suspended nyakang' no bedie mondo iduok namba mar jok miparo ni nyalo timo ang'owa pingo gini piny. Mako chopo chieng' kura to namba gini ang'owa ni piny to joma ni mang'eny gi mamoko bende nosesiemo wang' gi mang'eny bro timo ang'owa bro support. Tadiera makende en ni ka in jaod bura tihero joma nogoni kura to in gi chuny mar ja Kenya finance bill ni okonego kal kata matin. Yero kamano. Victor gi dhoge kanyo deka achiel kende kiyiena. Mai makoro kelo ai penjo ni to Luet William ni edo maromo nade. Nikech the only solution makoro ji dong godo endo to kinde duto wasewache kaka wanene kae ni berne piny kasama do gi piny owacho ok nigi tudruok maber. Mano bedo ga ne piny maber nikech king'iyo achiel kuom gik mano konyo jo piny e sirikand Uhuru ne endo. Neno ka gik mang'eny ma samoro ne otemo chwalo ga goko ne do dhi chungo. King'iyo gik mang'eny ne wan gi security amendment bill mane gikelo kata mana BBI kuome no dhi omo kerot ne kech do. To king'iyo kaka William Ruto osebedo ka jo miel gi do ka samo oturo miel to chalo ng'ama turo miel kodwa sudo butu do ku ahinya. Koro mae mamiyo samoro luoro nitiere mok wanyal wacho sani bende ok wanyal ng'eyo ni to kit miende ni nyalo sudo butu do machalo nade. Nikech ing'eyo ni gika makoro do ema nyalo konyo jopiny. Nimar mana kaka wasewacho pile ni kimuono ot midino tema okiweyo gama kata yien nyambewa to koro biro chuno ni nyaka ng'ato muk dhoth kata gwe dhoth eko wuok godo oko. Koro gwe dhoth cha ema koro dhi kelo maandamano mar ariyo. Ponono jopiny onge kaka ginyalo fuong'ore. Mane momiyo iwinjo ka chalo bende wachore ni nitie maandamano malimbo. Makmani maandamano to koro ng'eni biro e yor siasa. Nikech jo siasa nyaka yud capital e wi gini. But nyalo gik kama koro nyaka jok mancha ne paro ni maandamano no ok ochuno gi. Samoro nyalo yudo kowuok oko ponono do bende odhi othung'o gigi nikech nitie gik moko ma waseneno achiel ariyo adek kaka weche mag appointments mag CSs ka kuomgi ochung' rot. But jogi ne riek nikech immediately ma Wetangula nowacho ni gino parliament onge gi lweti gino to gokinyi sa 12 jogi osechamo muma State House kacha. Koro ibiro neno kaka gigi biro play to ma king'iyo script nten gima nosewacho chon kae kaka wanene ni gini do to biro kale mana kaka parliament odhi kale nekech wang'eyo kaka wajumbe wa gin to bende waseneno mana kaka iwinjo wacho motelo ni wano ka William Neko ni embendo rito neno kacha tene jatend piny otemo rito ni to kiwinjo wacho ni wadhi nenore gi ng'at ma ok otimo ang'o ong'eyo nekech jogi te Victor ni winjo ka ndalo moko mjumbe moro na wacho kacha ni yao wan to wadhi godiochieng lakini jo sama wadhi otieno be nitie joma wayudo kucho motelo nwa mang'eny kocha atieko ero kamano
Jakora Mgajuang, the Wagunda Luongone, it will be a test for independence of our judiciary. Yes. Nto di bedo na de ponono ni jioringedo riuroge mopogore wiki kwil ni okia umtata Senator Mabungo Mama Busia County sorry bende na chiel kuom joma ne nyocha osedhiedo kendo wacho ni fundi mag paro mar chik ni moko odhi ataro gi pend chik maduong' mar piny Kenya meto ganda jo Kenya duto weche duto Nyakora Mgajuang wanalu juma ni duto Ramogi FM gi Ramogi TV bro keti wi koki mar mi ber kod ng'eyo weche mabro timore bunge duto mano makiny kanyakla kod rumb juma ni duto nyaka kinde makore biro som statement mar budget mar hik manyonge manyien mopogore kod mano Nyakora Mgajuang wibeke kwil ni counties mekwa bende nigi budgets magi mabende nitie public participation koro in bende nyaka jiw duondi kundego mana rawa mopogore kod mano Nyakora Mgajuang koko nyocho neno e bunge mar piny Kenya ka kweth mag jotend Azimio la Umoja kod Kenya Kwanza ne jotwere maendi bang' ka Azimio ne chwalo nying jal manyien mana gidwaro ni okaw kar Sabina Chege ma bende giwacho ni tinende osebedo ka oloko ng'e ne gin tinende ne gibuogo mar thicho oko speaker mano Moses Wetangula e koma kamano ka giwacho ni chal ka gima okota chenro mar twak e bunge e yor ratiro gidwaro mag chike matayo chenro mag twak e bunge mar piny Kenya ma iluongo ni standing orders ma ok en mokwongo ka motelo kacha kane Azimio duto timo lokruok speaker nong'iso gi ni mondo mi gikele nying ng'ama gidwa ni gi mi lemo makamano en ang'o manyien manyocha kolokore kendo Fred Victor ma siasa ma siasa to en siasa mar Jubilee chai mano donje bunge ting'eyo ni Jubilee ntiere kora Azimio koro mae bende onyiso kit chido mar siasa ma wan godo ma oka achung kendo ka amungo kata matin Victor aparo ni en onge mar telo makare to kata gi wang teko mochuo chiem mar Sabina Chege mondo mi med kodwano chung obeda jatelo mar Azimio kata jalup jatenda iluongo ni minority whip yes e parliament nekech ing'eyo ni ka en kanyo to entiere ochwale gi Azimio to sama Azimio ochwale ni en gi interest mar Azimio to onge kaka onyalo bedo komachielo ni osedhi ka Kenya Kwanza kae e pinje mantiere gi democracy to en number 1 onego beno kuongo resign nekech en nominated MP kama en nominated ni obedo nominated gi Azimio kata doko ni Jubilee ntiere Azimio koro en jatend kweth mar jok manok kata wajumbe manok e od bura sama en wajumbe manok mar od bura ni onego bed ni en gi support mar wajumbe mag Azimio to katelo mar Azimio emose wacho ni oko represent interest margi koro obedo ng'ama onge gi moral authority onge gi oteku ma omiye gi Azimio mondo mi odhi ochwal dwaro mar Azimio nekech Victor kuom ranyisi ka sani Azimio ochiwo okang' margi e wach mar finance bill to en kancha waneno tineno ka Sabina Chege ne ntiere State House kendo kinde duto ne ntiere State House kamora mora makero odhiye koro en osebedo ja Kenya Kwanza koro ne ok onego rit kata mana mondo Azimio chwal paro makamae do amina e od bura en nonego bedni osewe gini kende owuon to nekech kit siasa ma wan godo pacho kae ma gin siasa ma onge policies gin siasa ma onge chung ema miyo koro ne gini chopo kamogikeni mamiyo ncha nineno adonga gwecho motimo kaching manyocha ne odirore od bura to ene mano chuno joka gidiro adong manyocha no otimore kamacha ana paro gi pacha ni Sabina Chege mana kaka wajumbe moko ncha ne okone ni okinyal yiero ni dwani suk wi tidwani liel wi bende maler kaka koro senior jayo oliela ni at the same time nyaki yier gimoro achiel ni idwaro jasuko kosidwaro jaliedo mana pani en gima ler makanyo to aparo ni Sabina Chege momonjo jo Azimio nikech kancha ni yie kise amua ni anadhi Kenya Kwanza to idhi to gimaraj ni dwani chaki dong jatend jo Azimio tisedhi Kenya Kwanza kora paro ni mano en gima speaker nyo tenore nya konchiel to Victor kata ka Azimio buogo kelo impeachment maro Wetangula mano to ene na pimaliet ma okwang nanga nekecha Azimio onge numbers maginyalo impeach godo Wetangula to sama Wetangula timo gini ntie ng'ama nie toke
okotim gini ni en Wetangula Wetangula ni en ng'ama ne gini nosebuodho Senate kanen senator unyalo paro wate kinde kod Jonasa gi kaka ne ogole ma orengo koro odo tigo teku mare mar chulo kuor samoro to kata ko chulo kuor ting'e ni nitiere chik kata ko chulo kuor to nitiere chik to bende en wakili ong'eyo gidi ma kata ka ni neno otimo kako timo samoro en wuon to koero but nitiere lwedo machwale ing'eyo ni Wetangula onge wabunge manda akiane Ford Kenya ni wabunge die parliament omiyo kama nitiere cha en ng'amo ting to keti koro iwacho ga ni kineno kopudho opuko idho yien to nitiere ng'amo idhe koro opuk bende ok nyal ng'ong'o ni ng'at mo idhe kacha ni mar ng'amo idhe cha pod nigi teko mar gole maduoge piny to ng'ama nigi teko mar gole maduoge piny en Kenya Kwanza koro oserve interest mar Kenya Kwanza king'iyo karata mabende samoro ncha ne ogoyo nikech sani nitiere wabunge kwan wabunge maromo 7 mag Azimio ma ncha ne oriembe od bura moko kuom thuolo mag jumbe 2 moko nyaka dweche 2 to samo chungo gini eming'e ni finance bill chabire to magi gin wabunge ma making'iyo tido ka performance margi ng'ato kaka Milio Dhiambo ng'ato kaka Rosa Buyu gin wabunge mawuoyo kech nitiere wabunge ma nitiere bende Kazimio kama moko pok owuoyo kata nyaka ne yier koro maka kata ng'eyo ni onge gima dhi timo kora paro ni bende en kwano mano ogoyo mana ni impeachment to Azimio ok nyal nikech gionge numbers gima ne Wetangula otimo ok en gima ber lakini ober ne Kenya Kwanza nikech ochope goal mane gidwaro but gima duong' monego bene timore nikech eventually Sabina Chege biro wuok nikech ka jok mi telo ne gi mosekwedi tiende ni onge kata buch Azimio monyalo betie mondo mi gigo mpaka nikech ka wabunge ka osebedo hostile makoro ok gidwari kamacha onge kaka inyalo wacho ni nyalo wuoyo e interest margi korana paro ni mondo mi gikel drama mang'eny gi Sabina Chege onego beni ogwetao owuogi owe ng'at macha no yier kanyo kech ok inyal chuno ni mondo itel ne kweth moro githuon ka jogo ok dwari wach malich ndi Bonyo standing orders mag bunge tang'e ni ler ndi Moses Wetangula wacho ni chal gi malwete otwe en gima osebed ka en ping pong mieta mi vio jan gi gik moko ang'wen madwa wacho mokwongo adwa fulo Fred ni to gi Roslyn to gi Ruth ndalo moko ka yandi onge Fred gi Roslyn no wacho ni gibiro kelo nwa list ka mag wabunge ma Azimio nomiyo lemo to timo nono to gitimo nono gitimo nono to bende gine bende ma gitimo ang'o kata koluongo maandamano to ok negi to gine mane gimire lemo mokwongo gine jika Sabina Chege ing'eni ka ndalo campaign Sabina Chege no chung kata ndalo no waparo no chung motegno gi kweth mar Azimio anyalo paro nitiere group moro wantie ni SPF sia political forum ka Sabina Chege ni gi kanini Kega odonjo Siaya Kababa mabende gichuo gi nindo kuro ka gitimo campaign giloso gi rowere no puogi ahinya kaka the future of Kenyan politics to ka koro gidonjo magisoyudo lemo mar bunge ni main kanyo to mtoko mi to security bendo mi to personal assistance bende in godo to koro gitemo na gi Azimio gimong'er jatimo kise mi rabolo eno ng'er kise mi rabolo to koro iko chopo kacha to koro iwe moting'o ni malo to ringo dhi dwaro ni Azimio kata mna kweth mar siasa mar Raila Odinga nitiere onego goga peksen kabisa jogo magidwa miyo lemo koni kech moke mokwongo kare mana Senate kene no kaka ichandoge ma jomu miyo lemo muweno chung kodu chopo kucha to gilokore kodu machalo ka gima gin itiyo gamna kodgi kolalo man jio mondo chop kamoro kose chopo to timo ang'o to balogi par kata mna William Ruto ndalo barwa bar kano sayudo waziri to koro lokoro piem kang'owa gi prime minister so nyaka ging'iyane emomiyo giyudore shida makoro gin go gi Sabina Chege ni mar ariyo adira makende ni Sabina Chege uktina Azimio nikech minority whip TG enemy obed ni seche kaka koro mawadhi finance bill yes isebedo gi namba mikoni wan kaka Azimio wan gi ji 300
mwase mako madhi konyo watimo ang'owa wito oko finance bill. Gichung kod coalition marge. Minority whip ema koro ni kacha wacho ne ji ni finance bill ni ber. To jotend kweth gi to sekoni ji ni rach. Emomiyo Sabina Chege nyaka tim ang'owa nyaka we. Kata mna doho makoro Wetangula wacho ni no dhiye ni. Doho mariek mang'iyo chik to somo siasa ta dhi kucha to kone in minority whip mar Azimio. To in kochope bunge kacha to in igo oporo ne jo Kenya Kwanza. Moral authority mane ma in godo mar wacho ni nyaki timang'o idong mna gilemo ni nyaka mi. An kan do jang'ad bure dohono tagole tachaka kone ni pesa duto mose chamo elo Azimio kaka minority whip otimang'o oduoke. Nikech mano emomi ineno ka koriketo gi finance bill marach kama mondo bi ochuli pesa to onge gimitimo onge value for money ne ja Kenya. Erol mi makon oksamoro jo moko nyalo wacho ni there is no legislation for morality. Kata bede ni onge legislation for morality but nitiere gimoro kochuli to kitiyo tich theft by servant. Ikwalo pes jo piny nikech no mi tich mar minority whip to kitiye dongi kwalo pes jo piny. EACC bendo nego donjere mano. Baradek Wetangula Moses doho ni Papa wa Roma tiyo mna gi doho ni mana mar chwalo wachni. Adira makende mana kaka ose wacho mokalo di Papa wa Roma no kete kom gi Kenya Kwanza. Kenya Kwanza wuonogo en William Ruto. Sabina tiyo ne William Ruto. Onge kaka Papa wa Roma nyalo bukore to golo Sabina Chege nikech en be kotemo. To mana gima wacho ka ni joka pod nigi ji mang'eny nikech ok otimo kaka nokone impeachment nyalo luwe. Koro en obro keto Sabina kanyo okobiyie gi weche Azimio gi nyaka chieng' moro wachne ni koro Sabina ni okwadwar timang'owa gole. Bro tek mogik Azimio wacho ni gidwa impeach Moses Masika Wetangula. Ok nyalare. Tek. Unless Kenya Kwanza mawuok gi motion no. Kato tim gi Wetangula tim gi moro marach ma jo Kenya Kwanza wachi ni dwa gole. Papa wa Roma pod bro bedo ang'owa speaker. Gima jo Azimio nego tim. King'iyo bunge ma South Africa. Nitie chama moro mar bwana moro ni Julius Malema iluongo ni EFF, Economic Freedom Frontier. Gitin to duong te bunge mar South Africa no kagi wacho ni onge gima dhi mbele to onge gima dhi mbele. Onge. Nikech gidwa penjo to gimien to sama igola achiel kuomgi to pod gitimo ang'owa modong gi pod ochung' kar tiendgi to goko ko to timo ang'o ma onge gima ditime bune. So strategy mazimio de timka ok ni wuok oko dhi address press conference ka giwer ok bi konyogi. EFF kadwa wer to wer mana yod bura kanyo. Nikech samu wuok oko cha nudhi manyo jo media nudwa chiwo press conference oko kanyo tema chike maricho timo ang'owa kale. Jo EFF kanitie gimarach madwa timore to gina kanyo giwer. To gimiel. Sama giwer to gimiel no okunyal timo gimoro amora e od bura ka ochung'. Ibro chako ni gologi to kugola achiel to giling. To kuchaka timo gimodwa timo no to giwer gimiel. Mana iye kanyo. Mudile. Mane would be the best strategy mar Azimio. Nikech wuok oko umiyo jogi nyafas mar dhi mbele gi gima gidwa timo ang'owa gidwa timo kendo mayom malich. Iduone gi mna pia yeka miel ne gi uru wer ne gi uru go uru nduru timuru gimora mora madutim e bunge ka kikuwogo kon kech wuoko kono miyo jogi nafas mar timo gigi urakru mna kod gi yeka waneno yiero unu dhi e od bura kanya mutima ng'owa emukete ngima bedo matek. Irukamano.
Nyakoram Gajwang, in kaka jago kura iparo nade, in kaka jahera mar Azimio iparo nade, in kaka jahera mar Kenya Kwanza iparo nade ewi koko gitulo manyicho nene bunge mar piny Kenya e sacha wilo Sabina Chege kod mjumbe ma Embakasi West Mark Mwenje e kom mar jalupo jago oporo e National Assembly mar piny Kenya mane ochuo kelo koko matigita. Sabina Chege ywak ni simbe moro manyadhi ne opasore chieng'ono kendo nochune mar mondo mi odhi law thieth yud thieth nikech hinyruok mane oyudo. Thuolo no endo bende speaker no kawo thuolo mar kumo kweth mag jod bura moko ma bende wacho ni nokelo koko e bunge mar piny Kenya. Nyakoram Gajwang waduogo bang' yudo yuyo moro madundo wiki kwil ni wan kod Sharon e county Homa Bay mabere bro temo somonwa ni wuodh ndege ma kawuono chakore e paw ndege ma Wilson nyaka Kabunde chalo nade okinyi ma kawuono. Wibere kikul ka waduogo wabro ng'ene to en koko mane ma okwako riwruok mar jodongo Luo ma ok en koko mokwongo. Nyakoram Gajwang, en ang'o milaro e riwruok mar jodongo Luo? Kitemonaka ma en Ramogi FM gi Ramogi TV chenro kaka wanene. VJ dakika chiel. Yes. Mokwongo Sharon ni Wilson. Ni Wilson. Kande gidwa wuok. Mar ariyo siepna moro iluongo ni Dr. Steve Onyango. En japuonj mbalariany ma Maseno. Okoni en Homa Bay referral sani. To koni jotuo neno kaka wanene. Geno hospital to jotuo koro nyawang'ayo keto negi TV jotuo neno kaka wanene hapa ni ang negi changi bang. Erokamano ahinya. Wakwene joma ber. Erokamano ahinya daktari kendo wakauni chang mapiyo. Erokamano. Kaka jowete osewacho chang mapiyo ne jotuo man Homa Bay County Referral Hospital kendo wago erokamano kuom yudo thuolo mar neno kaka wanene Ramogi TV. Mae TV kende ma wacho dhok ma oganda jokanyanam te winjo ka e kama wakuodhe weche wa makelno dongruok gi konyruok ne oganda Luo. Kitemonaka. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Pinj laktar kelo ng'eyo matut. Gero ganda gi puonj mok inyal yudo kumora mora mag weche thieth. Diwacho ni gima ko yud chon tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana Ramogi TV. Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar mataye chenro ni en Ruth Otieno kamora mora ma intiere ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyakoram Gajwang, ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara marokapu no chakre chon. Nafwenyo ni mae gima hero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moanteni asepuonjo ji ariyo no. Parni chenro mar pok opogore Nyakoram Gajwang biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kod an Sharon Ong'aw. Kik bai. This June 3rd, you get a dose of entertainment with Vibia Embu Afropiano Edition Palenjo Kiri Grounds. Halafu kuna Mombasa Youth Awards on June 8th at the Afra Hall. And that's not all. Prepare your taste buds for a sumptuous Nyama Bomba Festival Throwback Edition on June 10th at the Ngong Racecourse. It's gonna be lit.
Log on to viewtickets.com or dial *487*6# and get your tickets now for an epic month of entertainment. Zile baraka unazonibariki Baba, zile baraka unazonibariki Baba, hebu waonyeshe unavyonibariki, hebu waonyeshe. Kupata wimbo huu kama skiza tuni yako ni rahisi sana. Bonyeza *811 *277#. Kumbuka, Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Pero kama nanya jakom mar BMU ma ogal ngisa kanyene maka juma we will kodwa mokiko no mos ne joka kawanene ikona kanyene beach kanyo unjo kaka wanene mos kendo longo kabisa kuom golo kito gandawa ni kaka wanene is on point. Mano Moses Owino jakom mar beach ma ogal ero kama na yenya maka juma amora nyagi ma jei bonyo kachel kod Fred wacho. Truth be told ni Azimio onge kod gimbilo ni numerical strength to go to speaker ere gimomi Azimio samoro act as if they lack strategy ma very clear. We are tired of every other time ni press conference miluongo to gimoro miwacho mochweny bedo maonge. They should utilize the floor of the house to ngiso jopiny ni gichung kodgi. So kara koro gika watim negi strategy. Ka wacho gali strategy no anyatimo ne. Hiro kamano. Idonge ni Bono Uma wacho kanene City mano wa Kisumu. Maka juma amora nyagi gima ji ariyogo wacho mangima kabisa. Finance bill to orach ne aneno ka Kwame Owino no miyo PS ingo chako chodo luya kendo. He is unsure of what he's saying. No bedo PS aloch mar Uhuru Kenyatta. Charga gi magini koro chuna nikech is among lucky people mane odonjo serikal manyien. To piny je ibonyo ni to usuru mar 8% midwa medne. Donge nya somo kamoro ni gikone kone giwinjore ni gidhigole oko. Ko 3% mar housing leviture. Who is going to administer this fund? Why can't they use a National Housing Corporation mondo konywa nena? Tidi nyime kiwacho kanyo ni nyiso moboke moro nyoro kane wacho ni nitire projects mane Cyrus Jirongo gi netimo gi Mugoya. Ni mago are classical examples ni gini en gima chalo kudho ne oganda jo Kenya. Nyinge en japuonje Cedric Anyango Anyal kani Migori wacho kamano. Machielo kaendi wacho ni maka juma oyawre. Piny naje ibonyo ni to 3% midwa ng'adni to jotiche Kenya ka mangima are hardly 3 million kaluro koda data mar Kenya National Bureau of Statistics. Be en feasible gini mako dho oganda ma ote mare Josiah Oruka kawuok Kisumu bende wacho kamano. Machielo kaendi kawuok Mombasa nitie project moro mane Adhia Sanjo ne timo bakamilo ni Backstone mar gero udi. Ne gitime nade? Donge serikali nyalo somo gima jo notimo gi private investors mamoko. Victor pes NHIF donjo to wuok. Pesa ni dhi kanye ting'ado wa dwe ka dwe to an bende achudo ne minwa gi wuonwa kani dala. Jojo Pembe kanitiere Boot State House Nairobi ka total asante sana.
Machelo ka ndi bende wacho ni maka joma public participation mar finance bill ni jopiny no wuoyo gi dwol achiel kendo kaka bonyo miwa statistics no nyiso ni jopiny okoyie kode. Penjna bonyo kod Fred ni to gini orach te koso nitiere mana sections ma moko kende marach. To penjna go ni wach mar advanced tax cha giwachi yango nikech ji oyiengore mana ma 3% mar udi gi 16% mar VAT cha. Nyalo bedo ni nitiere gik moko marach gi mamoko mabeyo e bill ni to ute mag fwambo bende okao side koso nang'. Josiah Chumblu kawuok Ringiti Chula wacho ni Chula Ringiti oru maber maka jomam tipenjo kanyo ni finance bill rach kendo jood bura mekwa ne onego beni kod tiyo gi thuolo mar recess cha mar go mbaka gi jopiny. Iwacho ni in no kineno mijumbe mari iwinji mana ka Nairobi ka. Aito mogik tik mabenda somo ka eni koko manyocha onene bunge mar piny Kenya duoko chien kabisa kendo wacho kanyo ni Azimio nyakoro loka tanga kaka gidil kod Kenya Kwanza National Assembly kacha iyo mane to kindike ni iyo mane ero kama na enya kamoro nitire weche moko ma jopiny wacho ka ma unyalo gole pachu abiro chako DJ Bonyo e kadhi Fred ero kama no VJ neno ka dhano mang'eny penjo wacha finance bill. Yes. Adwa mna duoko gi mapiyo piyo. Japuonj Cedric Anyango mani Homa Bay. Ogolo example manya neno ka osiepna John Kamau bende ondiko weche Jirongo gi Mugoya. Nairobi ka nitiere estates mokariyo. Chiel luongo ni Mugoya, chiel luongo ni Hazina. Magi estates mano kawo pes jopiny to gergo. To kano se gergi to pes jopiny no kodwok na jopiny. Jogi no chamo pesa. Serikal no miyogi, Jirongo no mi pesa koa NSSF to gi Mugoya. To kane gise gedo to pesa ni no koduogo e aguch jopiny. Pesa ni no dhi e jigi wegi. Ng'ato bendo chako penjo ni to ng'ama dhi administer pesa mar 3% ne. Pok wang'eyo bende pok owachnwa ni pesa ni kochoke wachnwa no keno suru ni en levy. To pok owachnwa ni ng'awa ema dhi timo ang'o ema dhi bedo kode. Ng'ato bendo wacho ni to bitaka ute fwambo wan wagede mna gik maricho to nitie gik mabeyo. Ok wadagi nitiere gik mabeyo. To sama gik mabeyo tin to maricho ng'eny en tijwa mondo wago mbaka mondo wache ni oyo maricho mang'eny gi magi again. To mabeyo matin gi bende wawacho ka gik moko kaka gas mitiyo go de udi. Nitiere tax moro midhi golne modhi bedo beche dhi dok piny. Ok dhi dok piny ahinya lakini pod odhi timo ang'o? Pod odhi dok piny. Nitiere moko matindo tindo moketie mabeyo. To rachne en ni finance bill ni en achiel. Itere kaka en. Ikale kaka en. Tingo maricho, utingo mabeyo. Koro kutaka wacho ni oke mabeyo gi nitie to maricho gi ko kale to maricho gi bepote mang'o dimna tich. Emomiyo nyaka wakoni oyo goluru mabeyo gi uket thenge maricho gi uket thenge mondo miwa bill manyien mane gi mabeyo te. Kata ka onge gi mabeyo te to en gi mabeyo mang'eny. To maricho matin wanyako ni bas. Kata katiba ni kane wakalo nukonwa ne tamalo 80 ber. To 20 te mang'o rach. Wakale uru then 20 modongi wabro loso bang'e. Ng'ato bendo chako penjo gimoro ma adwa na lose matin. Okanyal pare but owacho ni wach Azimio gi od bura. Adira makende en ni higni mang'eny abende asebedo gi to ka saya ma gimoro timore od bura. Chakore kod to bire NASA kendo kore na Azimio. Mika gimoro timore mok ber ne gi od bura ka
to giwuok oko to giloso gi jofwambo to gikuno od bura. Sama ukuno no jokadhi adhi mbele gi tijgi. Standing orders oyienegi. Kendo brodo ka koro gigo gikalo pio misomo gi aruya to en mani with as many as opinions say to kalo. To gise olo. Osekalo. Kose yeri nitie od bura. An ma e pacha, ma e kaka nene. Ginyalo bedo gi paro mopogore. E od bura ka, e maduri e gi jogi. Ket gi matek. Manye pau gi mar lweny. Mane pau mar lweny. Ok kumu bira ni koro wuok. Gigite gitimo bunge kacha ma jopiny biro wacho ni ma notimore kama kaka ne gitimore. Dure uru kodgi kendo mit naga ka paro December tarik mo kanyal paro but December 2015. Kuma ne kale security bill chan. Kid durruok mano bede od bura. Kata joka no kale to japiny koni adiera jo kod to notimo ang'owa jo kod be no yi kodgi. To samu wuok nudhi wero oko cha. Uwer to jogi timo ang'owa timo gimonego gitim. Dure uru mna kodgi e iye kanyo. EFF osekelo strategy maber ahinya. Iriembogi to jomodong' en wer gi miel. En penjo makomi nafasi dwa penjo tipenjo dinwan. Frustrate jogi from within. Manyakang giwinju, nyakang ubed piny muwinjru. To kuwuok no wegi to bas gidhi mbele gi gik magitim. So Azimio loke strategy. Ga gidwa timo gini. Ero kamano. Fred, iparo nade penjo jopiny ogolo penjo kama ng'eny. Inyalo wachang. Victor, aparo ni Azimio ndikowa to ok gichulwa. To gikiane gindikowa. Nikech paro mwamiyo gi ka en paro manyalo konyogi. Nikech mana kaka iwinjo nitie japiny ma wacho kanyo, jawinjo ma wacho ni Azimio chalo gima onge strategy. To gima wacho no mana kanuoyo dho Jay Bonyo en ni gimomi iluongo jaod bura ni jaod bura. Tiende no dhi e od bura. Odhi timo bura e od bura. Koro kaka itimo bura e od bura luore gi mood. Speaker wacho ga ni kong'iyo mood mood ni en luore gi liet manie od bura. Mae momi ino ka senior paronwa gima ne otimore kane Security Amendment Bill laws bedo passed. To mae gima nomiyo ji mang'eny nowacho ni ntiere jaod bura achiel kende mawuoko mabei. Ma en ng'ama miyo to en ng'ama dichuo at the same time. Ng'ama ni wuoyo kuome ne en governor Gladys Nyawang'aya. Seche ka gijane timore ka speaker ma od bura masano no wuok oko noweyo ne Gladys Boss Sholei. Kane Laboso. Nen mosenindo governor Laboso. Tanyalo nyisi ni kantiero odiochieng' mar Laboso ne nyalo gombo ni ne ok ochako ne kendo. To en odiochieng' no. Nikech nool kuome pi, notim kuome gik moko te bunge nonjawore. Koro mae sama koro iwinjo kiwacho ni in fact mane okelo wach moro ni kata mana standing orders iloko kit handbags mamine onego bed donjogo. Ting'eyo ni sama bunge liet nitiere to liet bedo oko kuwe bende. Koro kanye midware thuondi. Emomiyo mana kama ne senior judge chake godo ni singo moro mane waketo mwabiro ng'iyo godo performance mar jogi ka aparo nyakwar Perez Ken Muga. Kaka producer biro ng'iyo nito ere kaka gino biro nekech Victor lwenje od bura igo e od bura ok go e liel kanye makoro ing'iye jok mangoro ting'iye thuondi to ok en lweny ma iweyo ne ji ariyo kata adek. Ing'eni gima timore kibiro ng'iyo to ere gimomiyo ji abiriyo gi ema ne speaker ochungo to mamoko ne ni kanye wajumbe mamoko ne ni kanye. Kora paro ni bang' wacho mano nitiere jawinjo ma bende wacho ni ute mag fwambo dipo ni samoro nindo nyakonchiel e wach mar finance bill ni. Victor, jofwambo timo gimiluongo ni gi report gin joote. Koro ka gini katotas mane lweta ni en rachar to wan kaka jofwambo kata ute mag fwambo wawacho mana no rachar. To kopo ni wawacho no ralum
tinene koracha to japiny pod nigi ratiro mar wacho ni gini to ralum to wachne achal mae emomiyo gi lony mar ariyo to gi wisdom ma ute mag fwambo mar Royal Media Services nyocho no neno ni dipo ni samori wacha we mondo koro walosi duol mondo jopiny obi ochiw pachgi gi jolony momi sirikal bende thuolo moketa keta studio mowach mano government studio jopiny be ni kono to kacha kaparo ne japiny no niya mana kaka sini osekelo statistics ni maloyo jopiny 1,000 gi wigi nyocha ne omi thuolo mar chiwo pachgi to maromo 200 maromo 900 gi wiye nyocha ne odagi gini koro en gima jopiny neno giwegi koro en ka samoro koneno ka berne nikech wan to gima waneno ka ni bill no samoro nyalo bedo gima achiel 2 3 maber e iye lakini marach ng'eny maloyo maber mae momiyo wacho ni gino olokore koro chalo sum koro kata bawe magoye kiraka gi kuonde gote to pod odong' mana no rach gima onego beni gini ng'iyo nikech sani king'iyo pek mar ngima ema onego beni gini duoko piny to keto pek mar ngima medo bedo malo moloyo kama ne entie kora paro ni thoth paro ma jowinjo kata joma neno wacho gin gik makare lakini jofwambo wan wa report wan wachalo joote koro jaote en kondik barua to minie mae mikone jopiny to mane mi dhi tero ne japiny erokamano achiel kachiel nyaka wanya kwa Ramogi buti nyaka e paunde ke ma Wilson Manarubi ka endi kama bende Sharon ogo kambi kanyo kawuono kama bende achiel kuom kembe mag jigiwegi mag ndeke bir chakuoth machiel kachiel mar di Kabunde Airstrip mane county Homa Bay tinende jatend migao mochuni weche mag wuothe pachoka Kipchumba Murkomen kanyakla kod governor ma Homa Bay County Gladys Wanga gin mokomwelo ma odhial manie paunde ke ma Wilson mar chako ayanga chenro mar wuoth ma achiel kachiel mar ndeke ma brodhi nyaka e paundeke ma Kabunde nyalo paro higni machien paundeke no osebedo ka odich mokalo mak mani kembe masanja mag ndeke gikone koro neo e chenro mar wuoth achiel kachiel kokalo kuom paundeke ma Wilson nyaka Kabunde mago gin piche ma achiel kachiel ma bende neno kuok Wilson Airport kama bende jatend migao Kipchumba Murkomen kaachiel kod governor Gladys Wanga unye na gima Kipchumba Murkomen wacho mano jatend migao mochuni weche mag wuothe pachoka. The first flight to Kabunde Airstrip in Homa Bay County. This is a very big achievement on a partnership between the Kenya Airports Authority and our ministry and the county government of Homa Bay. And I must first start by congratulating the governor, Governor Gladys Wanga, for the work she has done to see that this flight becomes a reality. The commitment and the push from the time being an MP to being a governor, her commitment to this process has been commendable. And the partnership to facilitate us as a national government in the works that are going on in Kabunde Airstrip is also appreciated. This is what happens as a country. If we partner together as institutions and also levels of government, we can achieve a lot in terms of our development. Second, I want to congratulate Kenya Airports Authority for the job they have done to construct the Kabunde Airport. We, as a ministry, our desire is to make sure that we open up our country because transport is the top, among the top 3 contributors to our economy. And if we open up Homa Bay, I don't know how many Kenyans know that Homa Bay is one of the most beautiful parts of our country, exceptionally beautiful. I mean, this is not an exaggeration. It's one of those areas, if you don't come from where I come from, you want to come from Homa Bay. And I just want to say that it's a very, very beautiful place. It's a potential for tourism. I want to thank Renegade Air for accepting to partner with the county government to make sure that Homa Bay is opened. And I want to congratulate the staff of KA, as I've said, and the national government. We are all here today to show what we can do. This has been really coming for some time now, and I am happy because
after this, I'm sure Governor Gladys Wanga will no longer bother me with a lot of harassment or calls of we must go to Homa Bay. I want to thank the MPs of Homa Bay County and leadership as a whole for really partnering with us as a national government. I look forward to landing in Kabunde and look forward again to this flight being daily in the near future. We are starting with 3 times a week. I hope it will be daily. It will increase the number of people that are going to go to that county. Last, I want to say that as part of the incentive as a national government, pursuant to the directive given by His Excellency the President, particularly when we launched the route to Kakamega, is that we will extend the same waivers to flights going to Kabunde. That means that landing charges and other auxiliary charges will be waived for now until such time that we will ensure that this route has proper business, that we can be able to sit down. This applies to all the flights, starting with the Renegade Air and all other airlines that are going to take advantage of this opportunity to fly to Homa Bay. Karibuni sana Homa Bay Dala. Thank you. Yeah. Asante sana Waziri. We are very, very excited today because as somebody said, today we are landing. We are not arriving in Homa Bay. Today we are landing in Homa Bay, and it's a real excitement. And I think this is big for us and our neighboring counties as well, who have all joined us in this journey. The counties of Migori, Kisii, Nyamira, and ourselves, who will find this journey to Homa Bay very, very useful. We have received overwhelming feedback from the public, who are saying that, you know, going to Homa Bay has never been easy. As you know, if you fly out to Kisumu, you have to drive for nearly 2 hours to get to Homa Bay. So that is saved time, but also in terms of employment to our people and just the economic activity around Homa Bay. Let me thank the Minister very much for agreeing to join us to Homa Bay, and for the very kind words it said about Homa Bay. Homa Bay is truly beautiful. Actually, 80% of Kenya's Lake Victoria is in Homa Bay, and soon Homa Bay will become the city that it's meant to be and the tourism paradise that it's meant to be. I thank KAA for the work that they're doing in Homa Bay, but I'd like to really thank Renegade Air for taking this bold step to fly into Homa Bay. I know it's been a difficult decision to make, but I can assure them, and I want to call on everybody, that let's make this route the success that it's meant to be. And they've said that if there's traffic, they will increase it from the 3 days to 7 days. So let me thank the MPs from Homa Bay, represented here by Dr. Lilian Gogo, MP for Rangwe. They are all with us, the chair of the Transport Committee in the National Assembly, Honorable GK. We are very, very happy. The PS is here. We have the Assembly, County Assembly leadership led by the Majority Leader. So we are very, very excited that we are going to land. Coming back to Kijaluo. Yes, because he currently live on. We are watch kama Joturwa. Kawuono walando Homa Bay. Kendo wanka giwaziri ma transport ma ko ndege kaka uono tukendo wa mor kabisa ni sani dhi Homa Bay dhi bedo mayot moloyo kaka nyocha en chien kacha. Agoero kamano ne Ministry ma Transport, agoero kamano ne Kenya Airports Authority, agoero kamano ne Renegade Air moyie mondo waland Homa Bay. Jomoko penjo ni to ndege konyo wagang'o, nikech ndege be kelo chiemo mesa. Jomoko nyalo penjo to wan be ok aidh ndege. Sama ndege olwar Homa Bay, kako dhi lwar sani ni, nitie jomo idho ndege ni masani dhi kao boda, dhi kao taxi, dhi kao means ka gidhi. To be kiseidho ndege milor, ok idhi dhi adhiya. Samoro inyawacho ni wadhi amadh chae e hotel moro ka idhi chiemo, pesa dong Homa Bay. Inyawacho ni we anindi kinyamond gi ndege, hotel biashara dhi maber Homa Bay. Sama biro Homa Bay yot, welo, tourists, joma nyalo biro, mabiro neno gik mabeyo mani Homa Bay, gibro biro e yo mayot ka ndege nitie. Mano bro kelo ohala ne jowa. Koro mane momiyo wasiro mang'eny wach mandege mabiro ni. Aparo ni gimachielo mwasegomba kane en kaka wanyalo medo
length mar runway mondo ndeke obi madongo moingo kaka maro moni. Erokamano. Koro kadipo ni ndege ni odhi maber, ing'eni ma en ohala, ok en gima county timo, en gima private sector timo. Ka ndege ni odhi maber, ibo yudo kama moko be timo nade, be biro. To gima duong' moloyo en mbaka mwasego gi waziri, wasego mbaka gi ke mondo waneni be runway nyalo bedo extended mondo ndeke kata mamoko madongo moingo ma wan goni obi Homa Bay. Adwa kwayo ng'ata ma jawuoth ni kochakore sani kikiwe mokidhore ne gedni nikech Homa Bay sani koro waland ok wadhi adhiya ni wadonjo ni wa arrive. Koro anago erokamano maduong' kendo kwa Ramogi wa make route ni a success. Erokamano. Mano kanyo Governor Homa Bay County Gladys Nyasuna Wanga kachiel kod jatend migao mochune weche mag wuothe pachoka Kipchumba Murkomen PS migaono apisa madito mag kambi mag ji giwegi mag ndeke mabende kawuono kendo chako wuoth mar ndeke kowuok e Wilson Airport nyaka Bunde Airstrip mantiere e county mano ma Kisumo. Governor kaloso kanyo weche buora ma ochako chuo loso nyaka gidhulu nyaka Ramogi Jwang. Wan gi geno nitimo kukompenjo maka moro japiny nigo ma bende governor oduoko kata kamano timo moko bende maka moro nigo mono oduoke. To wan gi geno ni chieng' moro bro loso thuolo kendo mar penje achiel kachiel nyaka Ramogi Jwang. Mae momiyo amedo ng'isi ni mae nyaka londo gi tipo kende man gi nyalo mar lendo kamora mora kata mana chuny nam Ramogi TV nyalo kelo ni lendo achiel kachiel kaka watime e paw ndeke ma Wilson. Ok ne wasungore mane thochwa nikech wan gi nyalo matimo kamano kaloro koda lony mar ma jiwa gunde luongo ni state of the art broadcasting equipment. Ka kamano nyaka Ramogi Jwang kaka wanene ni yamo kinyi makawuono obro dhi nyime kod mi weche ni mar Alia Beach ni county mano Homa Bay kachiel kod Sharon mabene ogo kambi paw ndeke ma Wilson biro ng'isi kaka weche chalo weche manyien ma biro nyime odiochieng' ma kawuono nyaka Ramogi. Ka kamano kaka wanene ni yamo tinende wiki kwil na lieko ni kacha ni en ang'o ma ji laro e kom mar jodongo Luo ma ok en mokwongo nyaka Ramogi Jwang ma en koma duong' ahinya sigand Luo to tinende yorok makakor kacho sebedo kokwako lemo makamano ma kaka jodongo moko ne losom ewi weche mosebedo koluoro chenro mar manyo jakoma jodongo Luo bang' ng'ielo rengo mar Willis Opio Tondi. Winjanena Luo moa Migori, Luo moa Kisumo gi ma Homa Bay wabede bura motele kod ker nyandiko ongade kendo weche mwawacho achiel ni wan kaka joluo wasiro ni onge ker mora mora, ker en nyandiko ongade. Wan kaka joluo wariwo lwedo sirikal mar William Ruto kendo wabiro dhi gone kura 2027 ni kopokonyo wasani to kura to ne okwagone. To joluo no bedo piny negi yiera an nyandiko mondo abed ker mar Luo. Awudu Luo omiyo kanose yiera ker e higa 215 nyaka kawuono wachang'o mapod omako piny Luo ni pod iwacho ni memba na mayando to Willis Opio Tondi mageno jaduong' Luo motegno. Mano achiel kuom jodongo Luo ka loso kanyo. Ing'eni kata wane tijo mar fwambo gi keyo ni bedo nwa mateka ahinya ni to koro ndalo mana Opio Tondi pod ne ngima ndikore en ng'ama onego bed ni koro ndiko nyingi ni mae ker koso nang'o chap ni do bede piny Luo to ken mokwongo chakre mwaka mar 2015. Fred Victor ker mar Luo en ng'a? Kapok aduoko penjo nino to ker mar Luo yudore kama sirikand William Ruto ne nitie ma Senior J biro nyisi ni inja ne gikawo thuolo mar dweche 9 ka giwacho ni ane mano yiera nikech chutho ok owinjo bed ni penja ni ker mar Luo en ng'a. Onego bed ni ker mar Luo ji ong'eyo nikech ker onego bed ni en achiel
Koro nego beni ji ong'eyo, ok ing'eni sama in ker kata in kingi to ok iwuotho e gweng' kiwacho ni ing'eni ane man kingi, ing'eni ane man ker. Tiende ni nitiere ker moro kata chich ni nitiere ker moro. Koro gi kama antie to ok anyal wacho ni ker mar Luo en ng'a. Amba akia. Amba akia Victor. Tiparo nang'o milaro ga e gigi? To bende komni be osekonyo Uganda Luo. Mano koro e penjo maduong' nekech Victor kinde moko chien ka aparo ni gimoro dweche adek ne wago mbaka gini ma wapenjore ni to mano banka kera ma nyocha ne onindo Willis Opiotondi bang' nindo ne nchie kaka nwago mbaka kae man wapenjore ni to ang'o mano omiyo wabedo gi kom kerni kata apisi mar kerni mwacho kwa penjore ni to roles ma kerni en ang'o maduong' ma gitimo. To ne wayudo Victor kachacha mana gik ma bende pod ntiere sani ni ntiere gik mano miyo joluo ne bedo gi ker. Ne ntiere gik mane gitimo ma ok abi nuoyo kae sani. Achiel kuom weche mag neno ni joluo bede kanyakla, achiel en preservation mar culture, luo kitwa gi timbewa. Rito kitwa gi timbewa kaka oganda Luo. Nekech ing'eni kom mar ker ni en gimiluongo gi dho ngere ni ceremonial. En office ma onge oteku, minyalo wach kaka oteku mar siasa. But en office momi luor, mana kaka jaduong' bende gweng', ji omiye ni ae gweng'wa kato jaduong' ane ma waluoro. Ka ntiere weche kata minyalo dhi penji kaka mag chike, kaka mag tong' ni to anyuola mar joka ng'ane kargi no gigika, ntiere ywaruoge momako oganda Luo. Tidhi kuomgi. Mar ariyo, ne gikonyowa tudruok gogendni mamoko. Kini neno ka wawachni ogendni moko machalo Kalenjin kata mana Okuche ma Kisii watenore godo, ka nitiere ywaruok kata mag tong' mag kiewo to samoro ginyalo dhi gitudore gogendni ka to gikelo kwe. Mak mana ni gima koro waneno sani opogore nekech siasa odonje gini. Koro ka siasa osedonje gini to nja na wacho ka bende juma mokalo ni koro chalo gima ng'ato chulo thum. To ng'at mochulo jago thum ema nyaka wer. Mi koro yudo ka pek mar gini gi gik mancha no onego beno konyo koro ok okony sani. Kama onego beni winje duol mar ker koro ok winji e duonde. Aparo ni gima ne otimore adier mantiere ni nitiere barruok ma samoro japiny ma winjowa ma ok oseng'eyo siasa madhi mbele gi nyalo penjore. Nitiere barruok wach mar ker ni, to barruogni ne owuok bang' nindo mar ker Riago Galo. Bang' ka ker Riago Galo ne onindo, nitiere kweth motelnegi gi Nyandiko Ngadi. We aluonge ni Nyandiko Ngadi, kik aluonge ni ker kuom sani, mondo jok motambua samoro ker gimoro bende kik ne, nekech awacho ne ok ang'eyo ker. Kaeto nitiere bathe mane otelnegi gi mosenindo ker Opiotondi. Ker Riaga. Ne nitiere Riago Galo, ka Riago Galo nindo, to wabiro ker mantiere Nyandiko Ongadi, obiro gi mare, kaeto machielo Wilson Opiotondi. Koro ni winjo nyoro ka Nyandiko Ngadi wacho ni Opiotondi ne oker, mano ne memba ne ka ne pok onindo. Koro miyo nitiere lwedo mag siasa modhi odonje gini. Koro bang' lwedo mar siasa gi Victor ng'eyo ni kinde duto ka siasa odhi odonje. Nekech nowacho chien kata ni achiel kuom gik mahinyo kom ker ni en ni kaka ginwang'o yuto margi. Kaka giyudo yuto margi. Koro nitiere ng'at modhi makoro sani ochwalo lwete koni gi koni. Koro nitiere komachielo manyocha ne otelnegi gi miyo mosenindo Opiotondi, nitiere ng'ama ne chwalo kono. Nitiere mbaka moko manyocha ne gore ni group machielo cha bende joseikore kata giiko margi bigisidh ker margi bang' dwe achiel mabiro. Mantiere bura moro manyogo Kisumu. Opiotondi wachore kamano. Kaeto bende nitiere kweth mar Ongadini. Mak mana ni gima ne otimore maparo ni nye ok ber. Masa moro jok masomo ker paro. Nekech Victor ni gongero ni gima jaduong' nyalo neno kochung' kobet e kome mar nyaluo. Nyathi kata oidho wi yien to ok nyal neno. To gimodhirowa ni kawuono jaduong' ochung' to ok nyal neno gima nie rangach. Ok obet ochung' to jaduong' ok nyal neno gima nie rangach. En ang'o ma jodongo ok nyal neno? Jodongo ok ne ni gini kelo pogruok e kind oganda. To samo kelo pogruok to ndadhu mar girumo. Koro mana kaka ineno ndadhu mar
jotend din nyocha ne siasa oketho chien ka manga mawinjo gi onge digik kama ka jotend luo kata jodongo gi okotang to ngama biro winjo gi onge gibiro chalo lao makoro oti manga made onge kora paro ni kapod ok gigi okangno to nyaka gidog chien nikech gimilaro ka Victor maduong en Simon ing'eyo ni Simon ema nondhogo Yesu gima duong milaro ka onge nikech ing'eyo ni ker onge power na neno ka jotend josiasa moko makweth mag UDA owuok mosiro kweth mar nyandiko ngadi kendo kacha na neno migosi Odoyo Widi na neno Charles Owino mane spokesperson mar obila machon macha chan kata kodoko ni ne gintiere kata ntiere kaka gichwalo gi kata gi support gi to ne en makosa mondo mi giyie giwuo nekech giming'e ni sama in ker to in ker ne kweth mar Azimio moganda luo in ker bende no ganda luo man gi ratiro mar bede UDA to kidhi wacho achiel kuom jodongo wacho ni wan wa support UDA wan wa support ker William Ruto ere kama nyocha no lalore gi joluo mamoko ma joluo gi onyise ni wan koro sani wadonje UDA koro iwinjo ka mano e kama barruok chakore go gitegi donje siasa nikech machielo manyo nitie nyahera ne kanyo ka nitie jo siasa bende e kindegi yes mane mo mi winja wacho ni kwith ma siasa ema ketho gini to siasa ni biro gi Simon siasa ni biro go menda tiende ni ng'ani ko biro to support kon to ntiere gima tin moweyo nu apisi ni nono kore mai mo miyo kinde mokalo no wacho ni nyaka chop okang ma joluo nyalo ng'iyo to ker ni be wadware koso gi kama koro sebedo irrelevant koro gimokonyo wagodo onge owuog oko to ka nyako bedi to nyaka wang'e ni ere kaka gibiro nwang'o konyruok margi nikech gibing'e ni samoro gibayo odwaro no twang'e lawe moro ma samoro oting'e okumbane moro malwet ja siasa ok odhi odonje nikech wasewacho kae gima samoro jodongo pod ok owinjo ni onge ja siasa matimo gimoro nikech oeri kata jo siasa mantiere koni gi dwach gi ema gidwarie yie ka mondo chop kare we awene je penjo ma osebedo kata ng'eyo kata duoko mapok awinjo kaka kodwoka mochweny Ibonyo e wach mar mbakani limbe mag Libya nobedo ng'ielo rengo mar Riaga gi mendi mag weche ndalo moko jogore ofafa kanyo jodongo gore wachni yal nyaka court kweth machielo wacho ni wan gi oboke mar Registrar of Societies to rangisi mar loch mar oganda luo nitiere mana kaka president miyo ga rangisi mar loch en gi pala moro en godo kanyo katiba en go kanyo gi sil bende en godo kanyo oganda luo kisomo sigand gi bende wan kod gik moko mane nyiso rangisi mar telo gi teko gi loch ng'ama ni kodgi ng'ama ni kodgi tek nikech gigi tinde nyiewo gigi tinde nyiewo VOJ kata kiwuok ka ni in bende koro idwa wuok kamchaka ilos kari moro to bende wabira twasidi mna kaka jodongo warwako ni mnogudu twami kuot to gi tong to gi kom nyaluo twanyiewo gi mne supermarket to koro wako ni bas ruodho goro marangwen en VOJ pinya guguru moro wakaw limuru ka wakawa limuru ka kwaridore twabiro godo twasidi asida shida gin gik mokare achaka bany ko chia dancers obila kanyo to mela twachwado gi mwachwadoge to bas VOJ shida gin gik mokare Fredo wacho gi maler siasa to gi pesa magi gik moseketho Luo Council of Elders king'iyo chakruok ma Luo Council of Elders to gi gimomiyo ne jaluo bedo gi duol mar jodongo tijgi ne yot maduong' mokalo ne en ni kapo ni nitiere pogruok e wi oganda to jodongo bet piny to riwo wi oganda mar ariyo ka nitie lweny gi libamba to jodongo wuok to dhi kelo kwe gi libamba to marwani nochopo kuma koro kidwaro kom mar siasa to jodongo sidhi to jodongo sidhi asila jodongo sidhi kaluore gi kit bahasha mitima ng'owa iwuotho nade mane kuma ne koro dhano chako penjore ni to ka ng'ane no osidho ng'ane momiye kama abende donge ka chung kama tasidho ng'ane tabro mna yuto ng'ane no omiyo wadi nolokore giro hala to nyaka wacha diera
ni josiasa emokethe. Josiasa emokethe nikech jaluo nomiyo luor ahinya jodongogi. Duol mar jodongogi jaluo nomiyo luor. Maka Fred obiro to konwa ni Fred osidh gi jodongo dwaro kom to kwa pinge. Wamiyo Fred kom nikech ene ng'ama jodongo timo ng'owa osidho. Koro josiasa ochako tiyo godo. Imiyo jodongo pesa, iluongo gi hotel Nairobi ka gin Kisumu Ofafa, to jodongo winjo maber, to ka gidok to giwacho ni jodongo no winjore ni koro VOJ moromo. To maling' bende nitiere ni gichame ang'owa, gichame asoya. Mane kamano ketho gini. Emomiyo ineno ka koro tok riago galo, nikech riaga bende otho ka pogruok nitie. Yes. Nikech wuotho mane gidhi gido Libya, tiwacho ni nomigi gik moko, to giduogogo, to koro timo ang'owa, okawo kamage. Omiye gik moko ni ma odhie kom duong' mar oganda luo. To bende okawo ni magi nomiya wan wadhi limo ng'acha kosiepwa. To jodongo chako penye to mano omiyi nikelnwane, tang'o michamo ke kanye mane shida ng'ao otimore. Pesa gi siasa. VOJ ka ng'iyo gik manyo otimore weekend rach. Nikech kweth mar Azimio ne nigi jodongo nyahera dala jaduong' Otonde manosenindo. Kweth mar UDA chanye ni Homa Bay gi Nyandiko Ngadi Laura Chuonyo. Koro duol mar joluo monego riw oganda, monego thego oganda, koro chung' e yore mag siasa. Aneno gini mayom. Jodongogi wakwongo wapenjere ni to e piny masani gikonyo oganda luo gang'o. Nyaka wabed kodgi. Gikonyo oganda luo gang'o. Nikech kata king'iyo oganda luo osebarore, oganda luo timbore maricho, oganda luo weche ng'enye, to pok waneno ka jodongo chung' achiel to koni oyo nyithiwa, nyikwawa, biuru wabed piny wago mbaka. Pod ok gitim. Obed joka Otonde, obed joka Nyangadi. Ok gitimga. Jibro penjo ki Ramogi chimayo to penjo jodongo gitijigi nang'o. Onge tiende. So nyaka giwachnwa ni to en ang'o ma gikonyo godo oganda luo sani momiyo nyaka wabed kodgi. Eka an gi pacha jibro chako miyo kom ker luor. Kom luo oseduore. Onge gimodong' kacha. Nikech kata wawach mna ni ker en Willis Otonde manyoyando nindo. To Otonde kube josiasa oduore. To king'iyo Marianga Digiri gibende giwuok ni koro gi support William Ruto ni gin jodongo amu. Jaluo mane gibet godo piny. Kano koni jo oganda luo no yiere. Karang'o moganda luo yando bet kode. Mokone ni koro oganda luo dwa support William Ruto dhi lande. Dhi wachi kako wacho cha. Onge. Pok wawinjo. Manyiso ni kweth ariyo gite josiasa matimo ang'owa e machuro. Koro gilokore itiyo kod gang'o e siasa. To ke siasa nikech nitiere gimang'owa giyude. Relevance mar jodong luo. An gi pacha onego chakore kama. Aber ka counties wa 4 ubet piny to giwacho ni oganda luo ni ochom kanye. To giluonge bura. Maonge ni mae ker, maonge ni mae ang'o, to joluo bedo piny. To chako ng'iyo kitwa gi timbewa gi nang'o. Timiyo ji puonj. Jaluo no hero tuke. To ji tugo, jaluo hero chiemo, kit chiemb jaluo. Jaluo hero thum, kit thum mag jaluo. To ganda te bedo piny. Tichako goye mbaka. Kose goye mbaka, eka ji bet piny to koni bas. Koro chopo kuma koro wachopene. Oganda wachom kanye. Wamanyo ruodh duol. Maburo bedo ker mar oganda. Majiko nene, to jineno ni macha luo kitwa gi timbewa. Jiko nene, to jiko ni macha achiel mar oganda wa. Mane luo kitgi timbe. Nikech ma waneno gi ok ginyalo bedo monge kod teku mar kara mar siemo ja siasa mobayo.
ok degi nyal nikech angisieme nade to ting kodonjo to koro ine ruodho ganda to ka ngamoro ni ting oteme kori gosi simo tiko ni jaduong' ayudo gimioro ero kamano oro nyaka migolego apenji Victor ki dakika achiel kende e sama jodongo gi wacho kama to ging'eyo ni nchane wawuoyo ka jumbe ariyo ka wadwa paro ne jodongo gi from sides ariyo mag jok mochung' ne ongadi to gi jok manchane ni kora otondi jumbe ariyo mokalo nyocha obila onego ji 6 Migori pod waparo ne gi nyaka sani mano odhi e sitendo obila nyoro kane ng'iyo TV mari to lweny lich kericho sani e chai madhano wuok kendo wang'o nyaka tingni openly godiochieng' to onge ng'ama osego gi risasi kata rungu kata chiel jodongo gi pok wuok mowuoye pok giwuok ma gilose maka ne gine remb luo manyocha ne ochwer jodongo gi koa e side gi side ni pod ok giwuoyo girito mano kapu madonjo koro gima timore Victor mana kaka Jay osewache nyaka wang'eni to be wadwaro bedo gi jodongo gi Victor nekech ing'eni kata mane gweng' jodongo ema kelo kwe mar ka cham mar ng'ato dhiang' odhi ochamo to jaduong' ni mabiro wacho ni adheri no chamo winjire uru kama to sama jaduong' ng'ado bura nekech asoya to luoro mare dhi dok mapiny koro miki ng'ama kowo ne bura onge koro kar mondo mi ng'acha kaw bura tiyudo ka ng'ato kaw beti ditiyo kore gi wadgi to en kacha mondo mi okel kwe e kind jogi koro paro kaka iyiero ker ne koro jo luo doge e drawing board ma ng'ato ok sidhre asidha no sidhe ere kaka inyalo bed ni kawan gi jodongo 5 kuom ranyisi moya Migori 5 oya Homa Bay 5 oya Kisumu 5 oya Siaya 5 gi kantiere aput moro molos negi makata ka counties ema biro ng'iyo kaka ketie pesa gi mok ja siasa achiel kuom ranyisi koro omenda mantiere kacha law monyalo rwako gi samoro ndike monyalo riembo kata piko neni kakirito office kakirito office oserite makodhi onwang'e ni no dhi onene gogweno kata odhi onene go widi to dhi wuoyo ni eno support Azimio to duol pod ok owacho ne mano koro pache kendo inyalo kawe matere oko tiende ni sani onge kaka inyalo punish jadongo gi kata kaka inyalo kete kando koro ka gisedhi gibedo piny to gidhi giyiero achiel kuomgi to kuom sani iyudo ka gibaro ganda moloyo koro mogik iyudo ka jodongo gi okony joluo to gikonyore gi joluo bas VJ an katieko ndiek pok ochamo piny uganda luo ng'ato ka ng'ato onge gweng' ma uganda luo dog chien wan gi counties adiwa 4 county ka county nitiere gweng' ji odog piny to wan kaka wan joko wak wawache ni kowak ka wachiwo ng'a ma jaduong' mwaoro to giwuok e Bondo constituency to clan tete mantiere Bondo constituency joimbo gi josakwa gigolo ng'ata achiel mekoni ma e ogai marwa e Bondo constituency ka to Alego golo margi to Ugenya golo margi to Game golo to Uyoma Gasembo golo to Kisumo bende kamano to Homa Bay bende kamano to jogi duto te bedo kanyachiel to giwinjore ni koro jodongo wabet ugai wa en ng'a to jodongo winjere maonge ja siasa mora mana kaka Fredo wacho kapo ni kata en ogande maoro pesa to kata counties maoro pesa ok ni ja siasa more mabro koni ang nurom kang nutim kama itime munenore yo maler ja siasa kik taromo jodongo gi giwegi kata wan Ramogi ka wanyalo miyo gi platform mar lende to giwacho ne jodongo manyo yier irado kama ng'ata manigi gimoro madwa konyo go office jodongo account number gi waketo kama ioro negi kama bro konyo nikech kango yiergi to en process mochakore koro gwen kata jo matindo bro ng'eni to yiero madhi mbele ni en mar ng'a wayiero jaduong' kendo ging'ene senior Jay to okoero pesa nikech jadongo mibi yiero achiel kuom go pesa ero pesa ni ema ketho gi nikech ko ero pesa to ene kudi ni madhi tori man ja siasa achiel donjo godo kae to wach mar sidho jo siasa giwere nyaka goloko giwere siasa jo pinyo tegre gi jo siasa mano kotimore VJ
tapani ko chake kata sani to giko mar higa wabro bedo gi ker ma jaluo mani kamoro amora e piny Kenya ka ung'eyo ni mache ker to ung'eyo ni ker ni tije en achiel ariyo adek to duol mar jodongo ni tije en kama bro konyo oganda moloyo masani ma josiasa pod okete lwetegi. Erokamano. Nyakwa Mgojwang' wach mangima mokala ng'eni to tonge mabitho biro chuowa kuom nyenyo weche giduto e lela waikore marwako helmet kaka jomoko luonge Nyakwa Mgojwang' to mana dieri mar wach en ni piny opolok gi dholuo lo piny obagni piny luo omer kaloro koda gik moko ma osebedo katimore Nyakwa Mgojwang' ma ji koro umno penjo ni to jodongo ni kanye manyalo konyo chiko piny luo mondo wuothe opara mowinjore ka koro to pogruok malach umienje kind jodongo gi wegi to ng'ama biro chiko tieng' mabiro ma e penjo maduong' mokalo Nyakwa Mgojwang'. Tin bende kidhi Facebook marwa gi Twitter handle marwa penjo maduong' mopenjore kani to bende riwruok mar jodong luo ni be osekelo konyruok ne Uganda luo e yo moro amora iparo nade miwa pachi wanasom gi kapok otiko chenro okinyi ma kawuono. Mopogore kod mano Nyakwa Mgojwang' kapod wan kuom jodongo sirikal mar piny Kenya nochako chenro mar chiwo pesa moro madundo ne jodongo kaka yor konyogi e ngimagi mapile ka pile. Kata kamano ywak mondo lag kod miero osebedo ka nitiere ka kweth mag jodongo wacho ni pesa ni biro kendo samoro deko. Ma kaka jatend piny Kenya Dr. William Ruto noloso ka nowacho wuon ni pes jodongo no kaber to tende biro timo kinde mar chule kapok ochujo tich mag sirikal duto ma e kaka nowuoyo Nyakwa Mgojwang'. Cabinet has now approved that from June 1 the social protection cash transfer money will be disbursed before salaries of public servants is disbursed. I know for a very long time we've had social protection cash transfer money disbursed 3, 4, 5, 6, maybe sometimes 7 months after they are due. The instructions I have given and Cabinet have undertaken and the Ministry of the Treasury have undertaken is that from June 1, before salaries of public servants is paid, cash transfer for the vulnerable will be. Pesa kaber to chulo jodongo e kapok ochujo tich mag sirikal. Mbaka moro ni chulo gi bang' dweche 7, dweche 6, dweche 5, dweche 4 en gima koro bedo ka sigana. Chal mar weche report wacho ni opogore. Fred wachak kodi kapok adhir sine J-Boy. Victor kawuono en tarik 12 to William Ruto ne o promise ni kogik tarik 1 to kapod ok ochul jopiny kapod ok ochul jotich piny owacho to osechulgi osechul jodongo gi nyaka sama wueni en dweche buora ka jodongo gi pok onwang'o pesa ni to king'iyo kaka wanene ka Victor kata kiweyo mana wach ni wasebedo ka watemo wuoyo ahinya e weche mag jodongo nikech kidwaro ng'iyo oganda kaka oganda oluorore to gi kaka oritore ting'iyo kaka oganda no treat jodong gi jok ma samoro onge nyalo e kind oganda no kaka oganda no omiyo jodongo luor biro nyisi ni piny ni en piny mongirore koro nyaka sani jodongo gi pod ok onwang'o pesa ni Victor to en kwan manyalo romo jodongo 700,000 mantiere chenro ni to ok en chenro mar jodongo ni kende kech king'iyo pesa mar Inua Jamii nitie oting'o nyaka jok ma bende moko nigi ng'ol ok ji te man gi ng'ol to nitie jok man gi ng'ol ma ng'ol gini miyo kaka ginyalo konyore e kind oganda onge e ka bende nitie nyithind kiye ma e pesa mantiere mar Social Protection Fund to nyaka sama wawueni gima liche mokalo ni omenda ni pod ok ochopo achopa e tarik 1 cha but osekawo thuolo marabora to Victor king'iyo omenda ni ncha ne konyo jodongo kata osebedo kokonyo jodongo e yore mang'eny nekech ing'eni ok jodongo te ma samoro ochopo higni 70 manotiye sirikal manwang'o gimiluongo ni pension ntiere jodongo magin qualification magin godo en ni ike no chopo kanyo koro ibiro do kan tiere gik mang'eny mi nyaki kuongi ng'in to pesa ncha konyo jodongo gang'o samoro wajumbe gi jotend waneno ni pesa no tin na 2,100 tin to ok otin Victor
nikech kato bi mana bang' dweche adek kako sebet kobiro tido ka samoro jaduong' odiyo godo omende moro kowuok e chiro jaduong' oyudo godo kado moro nyalo goyo thonje godiochieng' kata ang'o odhiambo to magik moloyo ni kato doko ni jodongo gi ikgi samoro sedhi kama nikech wate wachomo bedo jodongo kata mana ng'at matin monyuol kawuono odiochieng' kodiochieng' osungo odhi mondo mi obed jadongo koro nitiere Victor gima ng'ata ok inyal avoid e ngima ok inyal pogori go e ngima ni ka ok inindo chon to giko ni nyaka ibed jaduong' koro ken richo mar bedo jaduong' to jodongo ni nitiere moko ma bende pod nigi school fees Victor ma samoro nowe gi nyithi kiye kaka ing'iyo gigi bedo mido ka samoro pesa ni konyo gi gichulo ne nyikwe gi fee to bende kaka piny tek kawuono Victor samoro ibiro do ka kata ng'ato dhi mjengo ok yot mondo mi iyud kaka inyalo konyo family mari michaki kony wuonu dala michaki kony kwaru dala koro mae ne en yo momiyo jodongo yot mar konyruok gi tadier mantiere king'iyo jodongo go simbe sani ka giwacho ni Victor un malo kono ng'inwa uru ni gini ochopo kanye tiende ni gini ne konyo gi to mogik katiyo ka wi wach ni aparo ni wajumbe marwa oseletwa down kendo ok gisekawo gini ka gima serious nikech dine wajumbe nyaka sama wawuoyeni onge motion mosechwal kata penjo mang'eyo ma minister mochung' ne weche mag labor pod ok oluongie od bura nikech ndalo chiko machien nyocha ne owacho ni gidhi chwalo pesani pok ochwale nyaka sani ka pesani ne nitiere e budget ng'at mane manyocha ne ogole to pesani odhi kanye mondo mi kik jodongo nikech ing'eyo ni jodongo nyalo bedo gi parruok mang'eny gi kihondko mang'eny ka sama Simon mane konyo gini ok chopnegi masa moro nyalo ko manya kwota ne moro kata kawie moe moro matin mokonyore god ok chopnegi miyo gi paro masa moro gini ne miyo ndalo gi ko samoro ne miyo gi nikech oduoko ne gi paro chien kora paro ni mae en ote ne wajumbe magwa jodongo ok nyalo wuok oko mondo dhi e maandamano ka koro giwuok oko ni koro gin bende gimakore gimiel Oyugis kacha kata gin bende koro gidhi Siaya kacha e town kacha ni koro gidwaro gini ni jodongo koro andamana igogi gi tear gas ni to pesa wairi to wajumbe magi yiero kochakore MCA nyaka senators nitie maya paro ni wajumbe gi oseletwa down mok ni girito mana ka jodongo gik ni ka koro giriedo jodongo gimiyo siling 55 kasa yiero romo mai e thuolo mar ng'iyo to ere kaka wanyalo ng'iyo interest mondo miyo gipenje to pesa jodongo ni kanye ka ng'ato chame to ng'og pesa no erukamano senior jodongo ywak Fredo sitiko wach apa ni wach jodongo ni late nikech mok gima ne gikwayo magi ma serikali mano wuok godo kende ni mondo wakonjo wa ma dongo ma hikgi oniang wamige gimoro dwe ka dwe mondo omigi ngima gi pod ochwalare ogeng'ne kuonde gi ka pod gi ne piny ka to en gima rach ni dweche bura ka jodongo pod rito gi nikech ng'eni magi mo oseketgie to koro ka onge to kata ng'ama wacho ni kumodhi e onge to jodongo ni kama rach matek emomiyo kwayo en kama jowa manie od bura giyie gi penje ni to pes jodongo ni kanye to komoko ang'o momiyo moko to ko onge to wachne jodongo ni pesa ni onge gini koro watim ang'o wachungo kech jodongo medo ka ogope nikech gin gi geno moro ni pesa ni bro biro tibro do ka kuma koro pesa ni ochope to kata kose kalo dweche mang'eny madin to kele kita mar dweche adek kende to jaduong' to ni go wituri pod bro hinyogi emomiyo jowa manie od bura nyaka keti to ktamni county assemblies bende nyaka ng'iye ni to chenro mane mag counties wanyalo bedo godo mag gayo godo jodongo gi nikech jodongo gin joma waluora ahinya jodongo gin jok ma oganda nyaka ket kama ber nikech sama gionge to oganda bro kata lalo kitigi gi timbegi so county assemblies bende nigi ting county assembly nyalo biro gi paro mar chik magitere od bura magigoye on baka ma county bedie gi nafas moro magine gi chenro maneno ni jodongo manie county ka county orit maber ta hinya gin jood bura mamalo nikech ma esani en wacho omenda ma serikal mamalo
ema chiwo. So National Assembly ka jo od bura wa mantiegi nyaka penjo ainagi. To gimoro kendo VOJ mang'eni timore, ibro yudo ka nitie gwenge moko ma jok momi nafas gi serikal mar ndiko jodongo. Ondiko ji mang'eny moko jodongo to giwe jodongo monego yud pesani. Koro yudo ka pesani obiro to en ni koro chief gi nyithinde gowetene ema nyingi gi nitiere ang'o, ema nyingi nitiere list. To jodongo monego yud pesa to ktima ang'o ok yudi. So ndalo moko notim sigana moro kaka chiefe nodhi oyawo accounts mang'eny mondike nying jodongo maonge. Koro pesa bire county to kotere ka chief to chief gi joge machiegno timo ang'o, gichamo chuny, gichame chapat, gi feel good. To jodongo monego yud pesani emomiyo samoro sirikal yudo pek nikech nying jodongo manitie ng'eny moingo jodongo manitie ang'o, manitie diere. Apani kata kaponi sani nafasni ndalo moko higa mokalo apani Matiang'i nogolo chik kapod en kom ni jodongo ndikre kendo nikech ne giyudo ka ne nitie mimali. Ageno ni jodongo manondikre kendo go gine jodongo mabro yudo ratirogi kako dwarore, to ni ka pesa owuok to koro jogo motenore gi office chief to gi assistant chief to gi kidhedhe gi joma moko go ema bro winjo maber. Wach mangima mokalo nduru wasego kanya kwa Mgajwang ne walieko wach mare na NHIF jo mokalo chien nyu neno ka waziri nyuwuok kendo yango ni pesa nyose ko makman no kolero ni en pesa dimo se ko mar konyo jotuo. Inyalo nyiso ni to bende kilimo od thieth sani bi thieth kadi mari mar NHIF koso onge pogruok moro amora ne jodongo wasego mbaka kendo wan gi geno ni jo od bura mekwa ma wayiero gi jotelo owinjo weche manitiere. Fred, wach di mogik minyalo wego jo piny kawuono sa anno koma wangwa. Victor, wach na mogik adwa mana nuoyo gima senior Jeyo wacho ni mar ena wi wach jodongo. En gima lit ahinya kiyudo ka jaduong' man gi higa 87, 85 ok nwang' pesa jodongo to kendo gweng' te ong'eye, lakini rawera moro man gi higa 30 to chief odhi ondiko kendo nwang'o pesane. En wang' teko mok nwang' kakikonyo. Koro pod adwaro mana kwayo wajumbe mawa. Gin ema ginyalo ng'iyo kaka jodongo nyalo nwang'o kwe, kaka jodongo nyalo resore. Mana kaka sewacho ni oganda ma wigi ler kendo ma wigi liw, mana kaka gweng' bende mido ka dhano chanore, ibiro ng'iyo gi kaka gi treat kata kaka gitayo jodongo gi. Kaber to mondo ndikruok mar jodongo ni tim manyien mondo nikech gweng' ka gweng' ji ong'eyo ni ng'ane ike romo kama, ng'ane ike ni kama. Mondo jodongo monego bed ni nwang'o konyruok ni onwang' konyruok. To kao kamano kam jumbe obire liel e gweng', obiro wuotho kuonguru penje to ang'o mowachi wi pesa jodongo. Pesa jodongo ni kure. Erokamano. Atieko. Erokamano. Senior. Erokamano VOJ. Juma mokalo kane rumo. Report moro nyodonjo ni jatend piny ma Uganda. Yoweri Kaguta Museveni. Okawo yweyo moro madundo nikech midhusi mar COVID-19 omake. Okobor kodwa. King'iyo ripode mawuok e migawo mar thieth wachonwa ni COVID oseduoge pachoka. Kata bed ni tend piny mangima weche mag thieth WHO nosekono oserumo pudentie. Sani osiptende mang'eny e boma ma Kisumu, boma ma Nairobi, wacho ni ji mang'eny madhi to wacho ni gin ga thung'a, to gin ga honda. Kotimne gi nonro matut to yudo ka gin gi COVID-19. Jowa uritore, tuo ni chalo ka gima duogo, tuo ni chalo ka gima bro mako ji mang'eny kendo. Koro waritre, ritruok yot. Ilogo lweti, kidhi kuma ji ng'enye, terwaka buog rombe, to kata ka ochuno ni nyakubedi nuonge ga buog rombe, to kik udhingru ahinya. Logo saka sani bende ber. To kapo ni winjo ka dendi ojony, temo ka gimi thung', tiringi dhi osiptal chon. Bro konyowa. Erokamano ahinya. Nyakura Mgajwang mane mokelo e giko mar twako kinyi makawuono mar kaka wanene jaote juogi kane got Ramogi ywak ni ng'isna je ibonyo ni ng'ise ni Kwame Owino ma en jalego kogelo thurwa ka
okama no tere mabor kono iluongo ni Professor Jakogelox Okinja Makambo jaote juogi mano jandiko mang'ula mar oboke mar Mado kotim kama nanye kum winjo wa kendo nenowa okinyi makono nyakoro Jwang wageni mokalo ma en chakruok mar mbaka wageni jumani duto Ramogi FM gi Ramogi TV brodhi nyime kamedo koroni ma osieke bunge mar piny Kenya matimore alwora mari nikech ka okinene Ramogi TV ng'eno kotimore ka okinyire Ramogi Radio ng'eno kotimore riti makawuono bedu kod odiochieng' maber mopong' kod gweth mar Jehova Nyasaye.